kanye kati penja Kenya ni mago ne gin ngato ginya simu ni gin nga koro magi tactics ma wang'e kabisa ni tiyo gago to gima temo wacho ni mana kaka na wacho chon ni ka jotelo oloko wach yiero about their egos instead of jopiny matimo their constitutional rights ka exercise constitutional rights gi ka gigo kura to gibo neno matek kabisa. Ing'eni Joyce inya yieri kawuono, inya yierori kawuono miluongri ni in rais kendo in telo kendo in kendi to kata ng'ama luwi kata chiel onge. Kik wanega ni wan wadonga ahinya moingo kenjwani. Kenya ema biro mokwongo kato in ibiro mar ariyo kaka jatelo. To Kenya mobiro mokwongo ni en ang'o? Kenya en jopiny Kenya. Nyaka iket interest mar Kenya malo moingo interest ni in iwuon. Samoro winjo kaka twak mabedo kata kin josiasa mantie. Nyaminwa kane wacho kaka jomoko already wacho ni kik wachung ng'ato kata wachunguru ng'ato gik machalo kamano. Aparo ni ng'eny jogi ng'iyo interest ma kata igi gin giwuon. To mane machando gi jopiny. Ng'ato nyisi ni awatima kama nyisi kama nikech an chiemo maber. An kaka Shila kabet kata na chiemo maber kabisa. Koro ok ni anyisi gima ber ko gima dhi konyo kaka oganda to anyisi gima dhi konyo an awuon kaka Shila mondo achiem maber mondo kik maya chiemo mantie ge dhoga. Sani mondo wayud jotelo akia kuma ne wadhie ma wakoso. To ng'eny jotendwa sani ok chal jotelo machon. Jotelo man wan go chon ne nyalo bet piny. Ahero ga nyiso kaw ranyisi kaka mar Raila Amolo Odinga. Makato mae monano ni mamare ne nitie kaka 207 Makado dwaro nyiso jo Kenya ni wagore uru wanegre uru wate to ji dotimo nikech mirima mane nitie to mondo kaw modog chien mowacho ni Kenya duong moingo kata ana wuon gima dwaro doguru chien mondo waketuru kwe mano ne telo maber to tinde aneno ka tek kabisa mondo ji oyud jotelo manyalo wacho ni kata obedo ni ma ok bi konya na wuon to mae gima ber kaka oganda mondo watim kama kata kamata to adwa tuomo gimoro matin kaka jalony e weche mag uchumi. Aya, make weche mag uchumi kanyo. Adwa ni wadhi achiel kachiel Walter Nyambaga mar mondo mi omed nyiso wani to en ang'o mosefuaro ward mano mar Kariobangi North kama entiere odiochieng' ma kawuono. Walter Nyambaga ang'eni pod igoyo tacha mano e ward mar Kariobangi North e county mano ma Nairobi kae odiochieng' ma kawuono ka bende motelo mane waloso ni wacho ni uringo udhi e tesendo bila mar mondo mi umedane fuaro ni to en ang'o matimore. Gisani kinyalo nyiso maling'ling mag gigo matimore e kar chungo mano e ward mar Kariobangi North kama odiochieng' ma kawuono bende jopiny luto ombulu ne yiero MCA mar gi manyien. Nyambaga. Joyce Nato Kisungu kidogo tu Martin Mokalo, speaking to ILOG election observer, my good friend, you have been traversing the entire award here with your colleagues from different countries, Russian among other. What have you made as your observation right now, starting with your name? Thank you very much. My name is Victor Nyongesa. I serve as the chairperson of Election Observation Group here in Kenya. So far, I want to say we've deployed a number of observers across the country, but for me, I'm here in Kariobangi North. And so far, what we've witnessed is a low turnout. For the few polling stations that I've visited, we've witnessed low turnout. And also probably one incident where one of the young voter was arrested just because he recorded himself in the polling station while voting. But I think things are going on well. Appreciation to IBC for ensuring that this happens. But I think what we need to do is we need to encourage more Kenyans out there who are registered voters to come out, because looking at the numbers given by the IBC officers on the ground, the percentages are still very low. Part of your report as election observers are very vital in any election process. Do you expect or might have made observation on chaos since morning to now?
So far, we've also received an instance of, I think, here still in Kariobangi North, there was an instance early in the morning. I'm told there are a few young people who are fighting, but the instance was addressed by the police officers. But we are hoping that by the end of the day, or probably by tomorrow, we'll be issuing a detailed report with all instances we've recorded across the country. Yeah. Lastly, perhaps going into the evening, what do you expect? Of course, we expect peace. We expect Kenyans to remain calm, let IBC do the tallying, and of course, give us results. That's what we are looking forward to. Yes. Thank you so much, Mr. Nyongesa. Joyce Mano and Jadu Nyongesa maina chiel kuom jakom board mara jogo mochung ne rango kaka chenro mar yiero dhi nyime pacho ka endi mokelo kanyakla oganda buora ma giluwo nigisebedo ka ging'iyo kaka chenro mar yiero osebedo ka dhi nyime ka endi moko kuom gigo ma giseyudo en kwe makende mosebedo ka dhi nyime pacho ka endi ahinya to kar chung od bura ma Embakasi North e ward nogo ma Kariobangi North mita e chenro ma luto ombulu kendo bende giluwo ni gin thoth ok kata moko matin moko wuok e pinje mag Russia e kod pinje mamoko kod chenro ni endi biro medo dhi nyime mak mana ni gino ma osechoyo wangwa en kwan oganda mosebedo kamolo kaende ari okinyi motel ne mano na lieko ni aburo undu nyongwech nyakete sendo bila mola dhi ayul report makende mutende kod jalno mane iwacho ni ondhi kod obila yango ni jal momaki ma oseso e kara tesendo bila ma Ruaraka en jalno mane en jakom no mano mar ODM bade ma Kariobangi North kaendi ma be luongo e kanyo ni iluongo ni Atula ma bende no sebedo ka tayo duond bura mano mar ODM kuom thuolo machuok ondhiye kod obila ka itude kod tiyo kod weche moko kata mana manyonge mar ywayo pande mag jolut ombulu kendo en buche bende koro ibiro winji chakruok odiochieng' makiny bende nyan machielo ma bende ne nitiere tie sendo bila mapangani en mano mane ojuke kata oyudi ka kawo tipo mag jolut ombulu kata jogo ma bende ne wacho ni pogore omenda e kinde mane chenro maketo kod mano dhi nyime kama nitiere ni endi wan kod obila mang'eny ma osechako medi kalure kod chal mantiere ok ni arita kwe osekethore Joyce mak mana ni kwan mag oganda mosebedo kamolo kaendi king'iyo nitiere tung kaendi wan kod kuonde mag luto ombulu achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo mantiere tung babathe bada koro kachich bende anedo thuolo mar siemo ni kalure kod kaka chenro ni osebedo ka dhi nyime bende kiyudo ni duol mar IBC tayo yiero ni endi kaka yor nyiso ayanga ikruok mare motegno mar biro tayo yiero maduong' kendo ma en penj mo iyoridore mokalo ni neno ka moko kuom jodito mag IBC mokelo kanyakla Lutalela Mukwana jakom mar IBC Erastus Ethekon Edung kanyakla kod jata tije maduong' Hussein Marajan kod mamoko makelo kanyakla kata mana Anderitu olieko ni ma en okang' magikawo kata gino mabiro keto gi rang'iny mondo mi jokenya bed kod gi yie motegno to moko kuom jolut ombulu ma bende osechopo kae ni osebedo ka puoyo chenro ma duol ma tayo yiero kod kio pacho ka IBC osebedo ka tayo godo chenro yie mondo rwath moro nitiere kani mochopo lut ombulu en bende wapenje ni to chenro chalo nade kichako kod nyingi in wuod kanya neno ko gudu to ronyo ni nyalo golo mana matin oguti ni endi mondo wago mbaka in wuod kanye to ni chopo sadi to chenro ni nyalo wachang'o ma IBC dhi go nyime ano Dugenya Masiro Siaya County na jago ombulu Kariobangi North kura makae wago kwa amani wago nye serekomano kwa sababu kwa neno virugu mora Kariobangi North na gimonyalo wacho ni ya eni jo Kenya kata jo Kariobangi North nyaka wan wajitokeza mondo agon ng'at mwan wadwaro kwa sababu wang'e maber ni ng'ama nyalo mo represent wa en ng'ama kama ok wanyal bedo ni wayiero ng'at madhi moro ng'ama nyalo represent wa ok ng'at madwaro interest mamare mano kende Walter wuodo Kenya Masiro ka yangi to iki okoniang' ahinya manyiso ni nyalo bedo ni nitiere kod igni mabet kapod puot mokalo ma bende dendo ni Gen Z moko kuom joma tindo kaneno ko wuok oko kar kwan gi to osebedo ka uchwalo mondo mi uwuog luto ombulu mar yiero jotelo mago machunyu geto kaka isebedo kilieko joma tindo ni kanye kalure gi ana wuon joma tindo ma liekre kwamba ni gidwaro jatendgi
en ani jo jinsiwa ma gino jende ma Kenya ka giwacho maber ni gidwaro president margi, lakini kuma diro ngombulu gie sani ngombulu kwa sababu nikech joma ne gombulu gi joma ne gombulu 2027 nokomiwa saa mar momiyo wakawo mbulu manyien, lakini mbulu manyien ma 27 wan godo. Mano kende Walter. Joyce, mano en kanyo wudo genya masiro machielo mabende ne nitiere kaendi kata kapok amiyo thuolo mondo mi wadhi mbele kod twak ma kod man ye mondo penje pache wi matin iluto mbulu to maduong' mano miyo sundi mondo mi bi luto mbulu ne nango. Gimane sunda mondo bi luto mbulu en ni wadwaro ni wayier jotelo mabeyo, jotelo madhi deliver ni jopiny, jotelo madhi create empowerment ni youth, jotelo manyalo timo kaka oganda dwaro. Jo IBCO ni kod buge yudo ka nitie nyingi koso onge, to jomage mayuak ni nyingi gi onge e buge. Chenro chalo nade kichopo kanye kawo dakika maromo nade? An kana chopo kanyo na yudo ka nyinga nitie, to IBC buge okawinje joma yuak ni nyingi gi onge. Kila ng'ata donjo to yudo nyinge, to donjo to goyo mbulu to wuok. Chenra ber. Aneno ko obila temo golo jok moseluto mbulu, ataro mar dwach jomoko. Ma en gima ni kare koso mondo mi chiw thuolo e tesende mag luto mbulu? En gima ni kare nikech ka ji opong'o kacha joma oseluto mbulu to dhi kelo congestion, dhi bedo mang'eny ma bro mono joma pok oluto mbulu mondo luto mbulu. Erokamano, aneno ka seche mag migago romo ndo nying'weche dhi riwri ga nyuola yud gimoro e bil. Joyce, mano e kaka kwan osebedo kaendi. Gima duong' ma bende wayudo kumoko kuom apisas mag IBC en ni gin kod lai mong'ith. Kichopo to e gate kata rangach kapok idonjo kuonde mag luto mbulu to ikuongo iyango ni kichwalo opande mari kesiemuni kanyono ma seche moko nyingi yudore kopo ni nyingi chakore gi abachada aja kalamana oparasata uayaza, to ibiro siemuni kanyono ma nyingi nitiere mondo mi kik ibed kod dangni mang'eny e kuondegi mane demi obila ndhi chak rwaki e od chamo opoyi kata od ang'ech nikech inyal tich kodi. Koro mano lai mong'ith. Kopogore kod mano bende ng'ata mantiere kaendi nyaka ibed kod gino moyedhi manyiso ni in jal mobiro luto mbulu kata apisas mag IBC kata jofwambo. Kokamano to in jogo mobiro neno kata joneno. To bende kopogore kod kar luto mbulu ma Marura kaendi, wan kod komachielo mar Nairobi iluongo ni Kariobangi North, kata mano ma bende ibiro dhi time chenro maked kod mani kama okelo kanyakla joluto mbulu jochung' mopogore opogore kaka mano mar UDA migeto ibiro luto mbulu kar kaendi kanyakla kod mano mar KANU, to kod man oseluto mbulu gi seche gi mocho e wang'wa en mano mar DCP, kanyakla kod machielo bende moluto mbulu en mar ODM ma en Michael Ouma moluto mbulu e kaluto mbulu ma Kariobangi Secondary. Gi seche gini obiro chako chikore mondo wadhi kanyono miluongo ni Our Lady of Fatima, kama chenro mar rewo mbulu biro dhi chakore mondo wayud mathoth mantiere koponi ikruok nitiere makare e chenro mar biro chako kwano mbulu kanyakla no endo. To biro chakore seche machalo kama gata seche kochopo seche maromo nade, to bende wanyalo yudo ni to moko kuom kuonde mage ma onyal chak tiek luto mbulu to nyaka chop seche gende pok obedo kod ng'ikruok. En mana ni ji ariyo ema nyaka chop seche gende ogegne gi tesendo bila kitruge kod rochruok mag chenro mag luto mbulu ma bende waseno ka kuonde mamoko ma bende reporters wanitiere temo chokonwa. Kariobangi kaendi jalno ma bende oluto mbulu mar thuolo mokalo chien en bwana no mane en owadgi Joel Munuve mochung' kar kende ma onge duond bura moro amora, kendo en kod chier ni en bende ang' noloko poni kore kwano mbulu mondo riw duto, but inyalo bedo kod ng'eyo ni chenro ni kare. Anyalo mana nuo ni kichopo to nyaka kuong yanga ka nyingi bende nitiere orodha kata register mar IBC kama iluto mbulu kichak kod abachada ija kalamana oparasata uayaza. Kachiel nyaka e studio.
Erokamano ahinya Walter Nyambaga ka intiere mane skula mano makarura mayudore ward Kariobangi North bore Nairobi kae kama odiochieng' ma kawuono iluonwa chenro mar luto ombulu kama jopiny kata jodak e ward Kariobangi North owuok oko mar mondo mi oyier MCA mar gi manyien mabro bedo katelo negi e thuolo modong' mano motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027 med mana bedo kanyo Nyambaga wabo medo tudore kodi e seche mabiro mbele mondo meda leronwa matut kaka chenro mar luto ombulu dhi mbele kono. Nyakora Muge Jwanga ina mar mondo mi waduoge studio kae mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kod welo mwantiere godo ka gisani bende nitiere jotelo mopogore opogore mamedo luto ombulu kuonde mopogore opogore kar chung' od bura ma Ugunja. Opiyo Wandayi jatend migawo mar teko e pacho kae nosechopo mar luto ombulu mare. Opiyo Wandayi nochopo e skul mano mar Luanda Doho Primary School mayudore kar chung' od bura ma Ugunja kama ne oluto ombulu mare okinyi makawuono mano eng'wech mar yiero jakom mar yiero jaod bura manyien mabro bedo katelo ne jo Ugunja e thuolo mabiro. Kopogore kod mano bende jotelo mamoko ma oseluto ombulu mano speaker mar Senator Amason Kingi bende oluto ombulu mare mano etesen mar luto ombulu mano mar Kamale Ward mayudore kar chung' od bura ma Magarini e county ma Kilifi. Parni Kilifi bende kar chung' od bura ma Magarini bende iyiere jaod bura manyien mabro bedo ka telo ne jo Magarini. Yena mar mondo mi waduoge twaka e studio kae to Shila kapok ne wadhi ira Walter Nyambaga ang'isi ni mak parono mano mag weche mag uchumi mang'isi ni mak kapok wadhi ir Nyambaga kinyalo dhi mbele. Erokamano adwa wacho ni kaka jalony e weche mag uchumi nyaka ng'e ni sama wago ombulu kamae nitie effects manyaka bede e uchumi wa. Mokwongo onge ng'ama bodwaro ni kelo dongruok kata kelo pesa ma wanya tiego Kenya kae ka ok wanyal bedo gi capacity matimo yiero manigi kwe. Mamano nyaka wapar kata jotelo matungni kako nigi kochaka mano nyaka ging'e ni samora mora manitie weche mag ohala mabiro e piny mora mora kata e gwenge mora mora gidwa ng'e ni magi be joma sama gitimo siasa gitimo e yo mar kwe koso gitimo e yo machal nade. Mano mokwongo. Mar ariyo awinjo ka wagomba ka koni gi koni weche mag youth taparo ni nikech sani rowerni gi constitute atamalo sani almost atamalo apani sani wana atamalo 75 mar jogo ombulu 2027 dhi bedo rowerni kata joma tindo. Nyaka wang'e ni ma constituency maduong' kabisa to gitimore nade e weche mag go kura. Nikech mokwongo waneno ni jo siasa oheroga ni tiyo gi rowerni. Winjo kiwacho wach gun to ginitie. To ka koro wacho ni koro aramigi ane kom mondo gibed gi kom to waketo system mabedo keto ni en gima tek kabisa mondo ng'ama tin ochung'. Ma e adieri kende mantie. To gima timore weche mag voter apathy mane wawacho ni representation matters. In ka okine ng'ama tin kata ng'ama rawera ka ochung' e kom mora mora obed MCA obed mjumbe obed women rep ka okine ng'ama tin kata rowerni kochung' e kom machal kamago tineno ka ng'eny gi chunygi dhi chien giwacho ni kara ere ang'o mi adhi ago kura nikech joma dongo kata jo siasa go herore kendgi gin ma ginge gik ma gitimo. Sani gidhi ma giketo siasa matek makineno by elections matimore sani akiani chieng' moro ng'ato ne bed piny otimnwa ne kwano ni average ma pesa di motimore e campaign mana ma constituency matabitha ne wacho ni gidhi tiyo 18 months. Koro pesa mane gitiyo go election cha ka wa compare gi pesa gima gidhi timo 18 months dongruok machal nade mane giseketo ne rowerni. Aparo ni sama wago siasa nyaka wang'e ni mana gima ni wacho kochopo weche mag uchumi gima bo inyo ji kabisa bo bedo wach mar youth unemployment. In fact in youth unemployment gigi ma walungo gi kingere ni youth disillusionment. Youth mang'eny neno ka gima yani gine piny moro kendgi to onge ng'ama winjogi. To mondo wang duok gi mesa mondo wago mbaka kaka gimoro achiel mondo wadhi mbele aneno ka jo siasa wigi wil ni ginyalo bridge gap mar youth unemployment machal nade. Lweny magore sani Kenya ka kendo en lweny midhi go 2027 obo bedo revolution ma is economic in nature. Obo bedo weche mag uchumi maka okinya bet piny mingi ni siasa ni onyalo konyo weche mag uchumi nade to more specifically onyalo konyo weche mag youth unemployment nade.
to kata Kenya ma odhi bedo go ka go ombulu no onge nikech ibo yudo ka rowerni mang'eny bo yudore ka gionge tich, gionge kaka ginyalo konyore, ng'eny be ging'eny, thuolo be gionge go. Koro matin ma ng'ato biro to yudi to nyisi ni agweli ero 500 moro dhi mondo iwang' na mtoka kama ema yudo ka timbe machal kamano bede. Koro kar mondo jotelo bed piny ka gitemo wacho ni wakony weche mag youth unemployment nade, tineno ka samoro giringo gitiyo gi youth go mondo gikel koko mang'eny. To gima anyalo wacho en ni ka ok wang'iyo weche mag siasa gi kaka wango ombulu maber to wadhi hinyore kiuchumi. Nyaka wapar ni wadhi hinyore kiuchumi. Sani koket koko kasipul ma en mana nek ma ok rum, to kata ndane investor moro an gi utongla na moro adwa kata gero hotel moro kata kumoro ma ji dhi ywe, ipani jo Kenya bo wuok kuonde mopogore opogore ni gidhi yweyo ok ginyal kaka Homa Bay ji ohero dhi Rusinga, Mbita, nitie kuonde mabecho becho, Migori wabe nitie kuonde mabecho becho ma ji biro neno kaka ana Karungu, wan Sori wan e dho nam, wan gi utende mabecho becho kacha. To ka waketo ni koko ng'eny maonge ng'ama dhi kanyo, ting'e ni wadhi hinyore kiuchumi. Koro nyaka wapar kabisa, kendo nyaka wapar diriyo ni weche mag ombulu gi jotelo koyie kik uket ni it is about your ego. Wang'e ni ma en gir jopiny. To jopiny be inyalo diyogi to chieng' moro nigi chiew mana kaka wambe Joyce higa mokadho nwa chiew ka waparo negi ni kata kumubete no we the people wane ma wamiyo mandate kumuparo ni udwa tiye no koro kwa bidhe kanyo nikech ng'ato ol jiol wan matek Joyce sani ka en gi nyathi ma di school nitie school fees January tinde okibed kata Christmas ni enjoy Christmas nikech ichako paro ni January ka donjo cha adwa golo school fees kanyo sani ituo idhi kata hospital ineno ka in laki samoro yudo kama yedhe nitie tinya yudo maber to ka ok in laki ineno ka yath onge tije onge wan matek ok wan kama ber to watemo ni mondo wakonyre mondo wane kaka oganda niere kaka wanyalo mondo wa resolve issues. Ko agombo ni telo doge back to gimoningo bedi. Ni it is not about your ego and about finding solutions mondo wakonyre kaka jopiny mondo wane ni wanyalo losore mondo wabed gi dongruok machal nade kaka oganda. Adwa ni mak parono gi kanyo kapok abiro iri Daniela ngiso nyakwara Mogejo ni nitiere jotelo mopogore opogore ma bende oseluto ombulu mano kuonde mopogore opogore ma iluto ombulu dichieng' makawuono. Jatend migawo mochung' ne weche go mag teko Opiyo Wandayi luto ombulu mare mano tesen mar luto ombulu mayudore e skul mano mar Luanda Doda Primary School mayudore kar chung od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Winjane kaka Opiyo Wandayi no loso banka no se luto ombulu mare. Particularly in this polling station. Nyakwara Mogejo wagoyo mosainya wabedo kod ng'ikruok matin kanyo bobedo ka waloso chenro makamano achiel kachiel mar mondo mi wadhiane wawinja kaka jatend migawo mochung' ne weche go mag teko e pacho kae Opiyo Wandayi parni Opiyo Wandayi emano omiyo jo Ugunja odichieng' makawuono luto ombulu bang' ka jatend piny Kenya William Ruto nosewale kendo yiere mopuodhe kaka jatend migawo mar teko koma mano mar kar chung' od bura ma Ugunja no dong' thuolo kendo nomiyo jo Ugunja no bedo ma onge ja od bura kuom thuolo mar higa achiel. Odichieng' makawuono ne giwuok oko mar mondo mi gilut ombulu magi. Parni komno mano mar laro mar ng'wech mar laro koma od bura ma Ugunja oywayo jochung' 10 ma odichieng' makawuono jopiny biro bedo ka yango ni to en ng'a e kind gi ji 10 ma gidwaro mar mondo mi okaw kar Opiyo Wandayi mane kinde mane iluto ombulu e higa mar 2022 noyombo kod kwan ombulu mago mohew 30,000. Penjo en ni e kind jopiny mago ma de Roma 60,114 ma gin joluto ombulu e kar chung' od bura ma Ugunja bende jaloch bro yudo kwan ombulu mathoth kose matin kipimo kod mago mane Opiyo Wandayi oyudo. Pod waloso mano kaka Opiyo Wandayi no loso kendo wabedo ka wawinje e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak Daniel karwaki twak kata ka duoke twak nyaka sani waseneno ka weche mopogore opogore owuok oko e kinde yiero madundo dichieng' makawuono ma koro IBC no seikore kendo ne giseketo ikruok makare mano maneno ni yiero makamayo timore yo maber.
maber. Tainya hinya kwa ng'iyo gigo mosetimore weche mag temo nyiewo jo lutombolo gino miluongo kanyo kod dhongore ne voter bribery moseneno, weche mag tulo moseneno katimore Kasipula, waseneno matin motimore Mbeere kachiel kod mago motimore Malava. Bende nyalo wacho na adiera IEBC noikore yo makare mar neno ni yiero ne otimore yo maber, kose nyalo bedo ni nitiere kuma to moro ne nitiere gimomiyo kawuono chieng' lutombolo waneno jogo mahinyore, bende waneno ka nitiere nyamburko mabendo wangi. Kata kamano kapok iduoko penjoro inyisa ni wawinjane kaka Opiyo Wandayi no loso mano tok kanose lutombolo mare e skul primary mano ma Lwanda Doda mayudore e kar chung od bura ma Ugunja e county ma Siaya. Wawinjane monde. So far, I'm very impressed by the peaceful nature of the exercise. I've gotten reports that the entire constituency, that is Ugunja, voting commenced on time, actually at 6 a.m. And it has been peaceful so far. I must commend the security agencies and the leadership of the constituency generally for working tirelessly to ensure peace prevails. I want to encourage our people here, first and foremost, to take this opportunity and exercise their democratic right by voting. Yeah, a lot of talking has happened the last many months. So the hour of reckoning has now come. Yes. Let everybody who is a registered voter come out and vote. We still have time up to 5 p.m. And I want to appeal for calm. Not only in Kasipul, but everywhere else. And let leaders lead by example. Leaders of all political persuasions lead by example. Elections cannot be a matter of life and death. Elections cannot be an end in themselves. Elections are simply but a means to an end. And an end here is good governance, service delivery to the people. And there can only be one winner in any election. Haya, mano jaod bura mano jatin migao mochungne wechego mag omenda Opiyo Wandayi mochungne wechego mag teko modhi kachiel kod teko. Opiyo Wandayi kano loso to kano seluto mbulu mare e skul primary mano ma Lwanda Doho mayudore e kar chung od bura ma Ugunja e county ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Pod wamedo luon weche makamaga achiel kachiel kanyakwara Mogi Ajwang' weche mabende medo timore kawuono. Jaod bura mano Caleb Hamisi en bende nyaka sani koro wuok oko ka koro okwedo e okang' mamalo tulo ma oseneno ahinya to e gwenge mopogore opogore e kinde ma koro yiero madundo timore e kor gwenge kata e gwenge 24 ma pacho kae. Kanyaka sani okwayo dul matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC mar mondo mi omedane redo okanda inyanya to e chike magayo weche mag yiero e pacho kae. Nyaka sani koro wacho kanyo ni weche mago mar ranyisi mano mar nyiewo jo lutombolo mano miluongo kanyo kod dhongere ni voter bribery moseneno kuonde mopogore opogore odiochieng' ma kawuono milutombolo kachiel kod wechego ma iwacho ni nitiere jo lutombolo moko makoro iwuondo kod mit bilie makoni kod kocha gin gigo ma ok ni kare. Ochiwo ranyisi e kar chung od bura mano ma Kasipul makoro nyaka sani wacho ni osebedo kod tulo makinde ka kinde. Wacho kanyo ni IEBC nitiere kod dwaro mano mar neno ni tulo matimoregi owinjo koro gikawo okang' magero. Wacho kanyo ni kaber to IEBC winjo be ni ochor nyime mano yiero madundo mitimo nyaka koro kwe bede eka koro ne kaka inyalo tim yiero makamago. Mano bende makela i penjo mabende na penji kanyo Daniel bende pa ni IEBC adira ne oketo piny okenge makare neno ni yiero makama otimore yo maber ahinya te gwenge mwaseneno ka tulo nitiere kata gwenge mwanyalo wacho ni rakruok osebede maliet ahinya Kasipul, Malava, Mbeere North, Magarini. Daniel. Pod wadhi mbele gi goyo kogno tich ma IEBC osetimo apa nika otieko kawuono boland kura eko bong'eyo to be gitimo maber kata gitimo maber. Koro sani wanyalo wacho ni it's too early to say, lakini adwan mondo awach ni of course IEBC nyocha eko yiergi to kaka na wacho mbele kanyo awacho ni kawuono e piny magino maduong' kabisa kapok wachope siasa mag 2027
Koro nyaka giti matek mondo ginyis jopiny ni gin ready, ni giikore en kura mar 2027. Gima watimo kawuono ni en na penj, watimo mna ng'iyo to bende IEBC ni nyalo timo, ginyalo organize yiero maber ma ok bi kelo tulo 2027. Nyoro winjo ka nyoro Okiya Mtata nyoro dhi e court. Wacha ni koro en odwaro mondo koro gimiluongo National Telling Center mondo witwok on mino koro okodwa. Koro mego nyisi to pod yiero ka pod wan gi siasa mang'eny, nitiere siasa mang'eny. Because mendo bende nyora penjo to ko wach ni Telling Center kikibedi. Awacho ni mendo is a no-brainer because Constitution wacho ni yiero ma president itime e constituency. Titieke gi kanyo. Koro Telling Center no en ga kuma koro ikelo result moa kacha, tikwane ai tiriwe tilando ni ji. Koro okaneno kaneno pogruok moro, lakini aseneno ka ji complain mang'eny ni Telling Center ni emosegabed excuse ma jodongo ka, jotelo magari madongo ka kura kobiro koro giloko to giwacho ka gitimo ni confirmation ai tilande manach. Koro but gima nyaka ing'e to gima chando jo Kenya, an kaka ng'ama osechung' gi Oscar bende osechung', Shela bende osechung'. Koro joma osechung' gite wang'eyo gima timore e kura ka. Siasa ni an aseng'eyo kaka kura igoyo to kaka ikwale. Iwinjo ka? Kura kaka gine sana agents mag ji. Gimoro kiwacho ni nyaka ibed gi agent magi. Nyaka ibed gi agent magi maborito ni kura. An aneno ka seche moko agent magi cha ema ng'at man gi pesa moloyi nyiewo agent mari. Ma seche mikwano kuji cha to kin ma kata kura 100 ka timi zero, indiko ni zero. To agent mari njen koro in lengthe, donge in koro ne wasechuli. Iwinjo ga? Mene e kaka ikwalo kura ka gine Kenya ka. Koro mit bilieni corruption mar gine voter bribery ni ginyiewo inyiewo agents mag politicians man weak. Ma bende kanino kata ka jakom bende anena Bomas of Kenya. To kanino jakom, kanino Bomas of Kenya kwan ng'iyo aneno kako wanga giri ne gin kanyo mag gigo koko. To Ruto to engene no focus, joge no focus ma en no focus ni form 34A mabiro cha emorito. Iwinjo ga? To seche moko niwacho ni jog jakom, agents mag jakom ne ok ochul. Minwa ni jog Ruto eman ochulo agents mag jakom. Koro nyiewogi. Ema nyiewogi. Koro seche moko ku jakom inwa ok ndik maber kaka no benindiko. Iwinjo? Koro kada mna yombni, samina ka yombo kura, kada miwacho ni voter turnout mibedi winjo kiwacho ni. Seche mo an gi presidential candidate. Inonka presidential candidate wa Rift Valley. To majority mag agents man kanyo gin tie polling station. Ma seche moko ka 5 o'clock kosechopo, koselo kura kosego gine kacha. To nitie winjruok moro kanyo ma ineno ka koro indika igine igoaga gine turnout, igoaga tik, aito gino inflate ga turnout mag presidential candidate. Koro ineno ka seche moko ne ji blame wanga giri gi siasa madala. Sana siasa madala orengo ne wacho ne koro chung Siaya. Wanga bene ne dwaro gine mawe. Koro ne wigi owil mok gikonyo jakom ng'eyo ni turnout ok maber. Ewo mino ka turnout ok marach. Iwinjo ga? Koro siasa ma Kenya ok en siasa migo kaka ilemi kanisa. En siasa mikwalo maki bende iwacho seche moko ng'ato nowacho ni gi kizungu ni Kenyan politics, if you don't have a capacity for barbarism, you cannot succeed in Kenyan politics. Inwa ka seche moko jasiasa moro moting'o panga i but cha, moting'o panga man gi gun madigo koko cha, mene ma jopiny yiero. Ang'o momiyo timre kamano? Niwach our political culture pod is very much backward.
Koro gik mineno ka timregi, ineno ka mtokni iwang'ogi. Goonship is very much alive e siasa ma Kenya. Ma kionge jonjore, kionge joma nyalo go koko ma seche moko ng'amigogo gine nyalo dhi seche mowuoyo chati go ne koko mondo kik winje. Or seche moko igine to in kata iwacho kata ifuola to ineno ka ipamo ni ineno kimi gine. Iwinjoga. Koro gini nitie siasa, koro siasa ma Kenya en gimipango, en gimipange chon. Koro to jo siasa mosebet kanyo for a long time giseng'i kaka gini itime, giseng'i kaka kuri kwalo, ne omiyo nyithindo matindo youth ma pod amalo, ma pod ok ong'eyo kaka siasa itimo Kenya ok nyal succeed because jo mosebet e siasa sana gi weche mag CDF. Inwa ka pesa ma CDF ni ne omiyo nyicha yie gi jakom kanyo wacho ni CDF onego gol kuom jo wabunge. Wabunge onego bed ni gin gidhi kacha to gitimo mna gik moko adek: legislation, representation and oversight. To ni mbunge oketo ni en sani odwa nwang' tender mar gine midhi gedo go school. You know, every year mbunge nwang'o almost more than 100 million. You know, a percentage of that 100 million dhi mfuko mar mbunge indirectly. Majo moyiero madhi gero skundego meko jo ma pesa no ko gine to en pesa miyore. Ineno ka sani mbunge nigi pesa mang'eny kabisa, to mbunge ok nyal weyo gine kom. Ineno ka sani en life and death men gimilara nwach pesa nitie kanyo migeno. Kwa nyalo golo pesa mag CDF mondo wawe gi mbunge en ocham na msache. Koro kanyo winjo ka Shelo wacho loka Kenya nitie jo mochung' gine jo madwa bet kata MPs moko bende gin na volunteers, ng'aka moko ringo mna gindiga lakini Kenya ka kisebet mbunge kata kidwaro kom inwa ka ng'ato onge kata na mtoka maduong' en odhi haya na Prado nwach seche mobiro cha inwa ka odwa no chop gine gimbi moro magine mondo jonge no ng'ama duong'. Ainwa ka moko bende haya helicopter moko biro kanyo to jiringo. Mene kaka siasa ma Kenya osekethre. Ugenya chon nene siasa ber ndalo moko nitie manene orengo ne kanene MP marwa to en nene kata posta ne olosa ta matin to en wacho na meno rengo igo na kura neno dhi gore ne baba loka sani baba osetho siasa ma kaluo opogre sani. Iwinjoga. Wangi jopiny dwa ng'eyo to ang'o midwa timo ne ji. Weche mag uchumi wacho gi dho ngere ni politics should translate into economic improvement of the people. Iwinjoga. Maka siasa kunyal loko in kaka onego bed ni idhi bunge tikelo bills manyalo konyo ji economically. Wanyalo konyo jodala nadi mondo gi improve weche mag agriculture, weche mag fertilizer. Wanyalo loko weche mag taxation, mondo pesa opogre yo maromre. Yo sani kiwuok Ugunja, sani kiwuok Kisumu, kidhi Busia, yo no gi buche madongo. To king'iyo kata na Central Kenya sani inwa ka yo ne giloso Kibaki noloso yo maber ma doke makwaye. Koro wan jotendwa ok ng'i weche mag development. Gin ging'iyo na ni baba sani koro wacho to sani oselokren koro baba ne wacho nang'o, baba ne dwa nang'o, ni baba ne dwa nwa bedi broad base. Jomoko baba ne wacho nwa bedi broad base. Jomoko wacho baba ne wacho ni ng'amo wacho nani alikwambia. Koro obed ni siasa ji ok penj jopiny dwaro nang'o. Ok ne bed ni wapenjo to baba ne dwaro nang'o. Onego wapenj jopiny to jopiny udwaro nang'o. Yes. Koro kwa bedi sirkal mar Ruto ni kada kwa beti to mene kuma baba wewae but wabene jakogin to kaka jo nagi ang'o maber mabon wang'e e sirkal mar Ruto ni. Nwach sani Kalonzo bende dwaro kura madala. To nyoro penjo ng'at Kalonzo mondo koro in ibet gi Gachagua Gachagua cha bet kaya nyoa. Koro tibo no kucho nade. No ginyisa ni meno bende wacho maber lakini wacho ni joluo kuchu tin. Koro Kalonzo ng'iyo kuma kuche ng'eny. Koro kaka Gachagua yego e kogno miye support. To obro ng'iyo mna kura mang'eny ma Central cha. Koro sani joluo ko kwayo pachwa. To kata mna Kalonzo ok biluowa. To bende Ruto sani bende boloko pache because obro ng'iyo to numbers akure.
mene kaka ne waketo wang'wa wabro neno to mano bende makele penja machielo kaachiel kod wach midwa medo Oscar wang'eno odiochieng' ma kawuono yiero timore to mana kaka wasewacho ni en kuonde ma wanyalo wacho ni rakruok pek ahinya en Kasipula, Mbeere North, Malava kaachiel kod Magarini. Kapo ni kweth mapingo piny owacho oyombo e kuondego mano bro kelo lokruok mane kata twak kata mbaka mane motelo ne yiero mar higa mar 2027 Oscar kaachiel kod wach midwa medo. Gima medo matin ni adwa react speech mar jaod bura former CS Energy former jaod bura ma Ogonyo Opiyo Wandayi. En midday sani to o appeal ni jobi ogombulu mano ok nyalore jogo seweyo onego bed nong'iyo mana ng'omiyo jogo kobiro sani koro oselewo too little too late. Okoleo dongangi loro te semi tombolo godhiambo. Agi sini watimo ka research temo. Joyce temo kwa temo maluongo exit poll. Exit poll ne dhi e od kamigoyo ombulu. Tipenjo ng'ama owuok ni gocho ni ng'a. By saa 2 wanyalo by saa 2 by at least 4 saa 5 wanyalo wacho ni kae dhi the voter apathy. Wanyalo wacho ni kae ng'ama dhi oben ng'ane nikech itimo samples okirit nyaka room te mana kaka itimo research itimo te mane ka jood bura kaka wacho ni by saa 5 hall ma Ogunja kama onego bed result bora gi 1500 only 120 osegocho gokinyi kotimre kamano onge magic moko dhi timore to koro onego bed ni mano kendo bende Opiyo Wandayi and his team should get back to the drawing board. Daniel gimocho na kia mipango na kia Kalonzo no Tabitha kowinji bro wacho nyaka bed ni pingo William Ruto. Koro gima timore ni yawagi mane wacho ni gin offense gi gin gocho ma dhula dhiya koro support William Ruto to gingi the nitty-gritty ka koro ma wacho mar political apathy because if you want to support him politics is a game of numbers a game of numbers to game of numbers any wadwa ng'iyo turnout ma kocha bende otherwise penjo mi penja ni kapo ni kweth mapingo ginene kapo kati wach mar gini wach mar voter apathy no be dibiro institution moro mar kingpin chande ni ko do bedo kingpin to simo ko jok okay tieg momiyo ang'o mo jok owuok Ogunja kulet bi ni okitiyo position mari mondo tayo liel Ogunja. People don't see any reason of participating in politics. Politics, when you participate in politics, and go more absolute happiness. You don't know which more. To couple ni more ntiere, ni barabara ber, city maliel, gine money tiere pain. Jibro woke gino kata kiso gine awa, ka uno kendo tik more maber mabi woke. Shelo biro gi moro. Jirengo. To kaji oneno ni kumagi dio monge. Ngado nyongi sana no DM na dhiga winjo rai. Okanya leda piko na wuok Ugenya na dhi e ODM rally Masiaya Karaila onge gino iwinja ko ji timo gik moko gi reasons momiyo gitimo gimoro koro voter apathy chande nyalo bet tie gik moko ma jopiny ne dwaro to gigo pok gineno. Another thing watch my broad based ma osebedo ke uso ni nyaka we accept most of the promises mag broad based. Tabitha, you will confirm this. Most of them kiwe mahuma bego want to turwa. To be honest, they are at Kamiluongo ni budget. Podogine budget. Iwija, kata barabara maadani lochono. Most of them gain promises, but they are at budget level. Barabara, and gima kao 3 years. Koro kinyal kata 2 years mondogere. O kinyal gauge kode immediate gikmoko. Stima to kao 1 weekend. Stima to kanyari to 3 years. Imana ki transformer tuwe oliel. Mane stima. To stima chopo. Mane stima. Kingi sana barabara ni gero ni wakao 3 years. We can wait. Koro wawacho ni gik moko nego bed ni gik manye William wacho gi. Nyaka waketi gi tested. Miwa uru gi koka mano to kata kuma biro omegino onge. Ete mwati moka mano to jokuma nietie William Ruto. Wacho na Oscar tinde pingo president. But we don't go like that. Waman to luo. To joluo ni gisa yumoroni adak makati yonge. You get me right. Kolo ngata madwa kura mar jaluo. O understand psychology mar jaluo ni. Jaluo ni enanga makite chal nade. To kapo ni jalo wacho ni material things ni alo se moko more, onya poko ngisi ka barabara. Ingi sanu adongi thuolo mar daka matin kende penjo ma penji cha Oscar. Penjo mi penja wach mar kweth moko kapo no goyo mpogre. Gicha dhi miyo United Opposition boost. Iwinja jo muso bedo ka pingo rais ka wuonu
wasebedo ga apuonjo ga gimoro miluongo ni public opinion and voter behavior. Public opinion en paro mar jopiny moro mipenjo pile pile chande. Public opinion can only be measured in the voter behavior. Chima kuro jogo ombulu. Koro kawuono wa measure gimiluongo ni voter behavior. Koro voter behavior no emwadhi ng'iyo ni jok mosebedo ka pingo kata rais area mar Eastern Mount Kenya East chande. Is it true physically ombulu na dier gi pinge? Malava bende ntiere kaka waneno gik motimbe ma pile pile waseno mago gin opinion. Guma wanda wacho ni kawuono is the day. Koro kawuono emwadhi ng'eyo ni awa Western Kenya ni bende en kod ruling party kose enoko. Kama lavo go oko to mano a good sample. Sample ken ni ka constituencies te ka constituency achiel kata ariyo. Achiel kata ariyo go kokao to dhika macha. Watch mar post again for the first time bende kore ka Luo Nyanza wago kura post Raila Amolo Odinga. So kata kasi pool kacha. Taking it kidwa tima good research ni for example nja ODM Moyombo. Problem mantiere ni ja MDG cha kata kubet namba kata kubet namba adek oyuda di. Ja independent cha kata kubet namba kata kubet namba adek oyuda di. Kore kibro bedo ni go kwano ni kara popularity ma party nenego kasi poll or reduce to this level. Turnout bende kore kwa nyalogo kwano or reduce to this level. More than 700 chanda to wacho niko dhika makama onyacho pokata mna 1.5 million. You get me right? So kawuono wabro ng'eyo ni kata broad base no strength mare Nyanza chal nadi because kawuono wadhi measure miluongo ni voter behavior. Wasebedo kwa measure miluongo ni public opinion. Lakini kawuono voter behavior wabro ng'eyo later in the day ni karagini koro chal kama to kapo ni joko win kocha to pod panic mode ma serikal antire chande dhi medore to gumadhi konyo kapo ni giparo jok mane serikal they will change tactic. Mondo gene kaka gi deal go on issues of voter apathy, on issues of Eastern. Kechengana president no year of vice president mawuok lower Eastern, lower Mount Kenya East. Ema Kindiki ntiere. Gicha bende is a litmus test for Kindiki chande. Ugunja litmus test for Wandai. Homa Bay litmus test for Gladys Wanga. Kolo gik moko mang'eny at stake. Emomi alwedi gitimre kaka eno kagitimre. Malava miwanya locho ne litmus test ne Wetangula. Wetangula bende. Nkech gine magisebedo ka giso president ni wan kodi. Kawuono president debate kodi gin ye. Ground chal nadi. Nkech kawuono koro wadhi ng'iyo ground. Sheila ndio wachpida medo. Ado mana wacho ni anyalo jiwo gima Oscar ne wacho. Kawuono wadwa ng'eyo to ground chal nade. To ka wang'e ni ground chal nade be wadwa ng'eyo ni jiadi mano golore oko ni mondo go kura post. It's the first time I go kura ka baba onge, especially in Lowland. So wadwa ng'e ni adieri ainang'o pod party tegno koso ineno ka direction chal nade. To gima wacho no beber kik wang'e ni ng'amo yombo. Wang'e ni namba 2 to no yuda di. To jiadi mano biro ni mondo gigo kura mondo wachak pimo gi kanyo. To katieko gima nyakwayo oganda wani kwe kende. Ki remo mora mora kikwa puk nikech weche mag siasa. Gimano kaero en kaka no ket liet mang'eny ahinya by election. Ng'eni mano giketo pressure mang'eny ahinya ir jopiny. De aero ni mondo gidoga ni chien mondo ging'i ni wagoga mbaka gi jopiny watim kura mar kwe. Ok ni constituency achiel pesa mosepuke ka gitim election de gisegero go kata chiro moro de giseketo go yath e osiptal mondo mine okonyre maber de gisetimo go gik mang'eny so kik waher siasa moingo dongruok. Siasa ber to siasa mamit en siasa mitudo gi dongruok. Kik wakaw pesa ni waketho mang'eny e weche mag election ka watemo please egos wa to ntie kaka wanyalo sero jopiny maber gi weche mag dongruok kato gigago kura maber to mondo wamigi thuolo mar yiero ng'at ma gidwaro. Nyandieka korka kori. Joyce, mokwongo awinjo ka Oscar ywak ni gin turu gi Siaya en mana budgeting after budgeting. Adwa ni mondo ochom jotende tir. In fact, tendu maduong' kawuono e sirikal omako kama duong' malich. Opiyo Wandayi. Omako kama duong' malich. Koro chomuru jotendu gi tir. Wano mabe karo ka chanda wasekalo Kaparnaum wachomo Kanan wachako ng'weyo chak gi mo. Raymond. Inyalo donjo sirikal. Inyalo donjo sirikal to chunyi onge mar konyo jopiny. Raymond mineno no, oling to tich kama.
en samo wuoyo gi Ruto to kuodho mane Ruto ni to gima kama chandara manyichiko wacha to chiro cha to en kama to William Ruto winjo ko biro Homabay mowacho niya Gladys Wanga une ok yie na ninde osiko swekoro kasa mane timna ma koro kikwe blame sirikal mamalo Ruto wiyo dich en gi 47 counties morito monego beno tere maendeleo wuog orengo owegore gi sirikal odhi omany Ruto mondo konye tich ka tich mar devolution osetame omany Ruto mondo timango okel maendeleo Siaya Opiyo Wandayi kel maendeleo Siaya ot ka ot wadwa nene mach ute gote mogik kawacho gima timore kawuono by election ni gini chalo mock exam uneno kaka watimo mock ka main exam is coming maendi mock mar 2027 exam kaka oliete mock ni uparo ni 2027 dhi bedo machalo nade odhi bedo maliet kendo gima neno sani mwasepuonjore ni jo siasa kaka wan an gi Sheila mwase gine ni 2027 wadhi e bunge Sheila dhi chulo ni koro sani kik wamanjo piny wamanyo wuoyi mar teke madhi konyowa goyo ji kacha nikech goche makoro wuok sani to be mane si kuma siasa winjo bed ni chomo ok winjo bed no chomo kae to ma mock koro whatever is happening now makoro iboti go to 2027 timore 2027 and it will be worse unless wan kaka jopiny amua ni koro wadwa loko pachwa wadwa loko pachwa kik wabed ni wan jok mitiyo godo e yo mosebedo kitiyo kodini koro an akwayo mane mondo walem wabed gi kwe ng'ama oyier dhi bedo jatend ji te to kochuno ni koko yiera kawuono kiny ok bi yiera an 2022 nachung' Homabay Women Rep ne giyiero Bensouda dong pod angima achiemo adak koro koko yieri it's not the end of the day samoro be adak kata maber molo Bensouda mano yierno koro beduru joma ong'eyo ni koko yieri it's not the end of the day wa preachuru peace mondo nikech at the end of the day jirandi migoyo cha ema kiny kionge mogo tidhi kwai ok ibi dhi kwa mjumbe mani yiero cha ilero kanyo makare ahinya Daniela mogik kawatieko mogik abenda anyayo mna kwe awacho ni to wadhi mbele gi go kura jogo manyalo wuok mondo dhi go kura wuok mondo dhi go kura to kineno ni bende kidwa go kura to bende ok chuni kono to kendo atemo mondo akwa jogo mochung' karibu ji 181 malaro kombe karibu 24 ni mondo ing'e ni ka okinwang'o kawuono ko irem kawuono to iketi mana kwe gi lemo ondieko pok ochamo piny koro ing'e ni kawuono nyalo bedo introduction lakini 2027 bro bet mamit moloyo ma koro kik uket tungni ne jopiny ketur kwe to mondo ung'e ni gini maduong' biro mbele kanyo to bende mogik akwayo Ker Ruto gi sirkal matiyo gi jo security Raymond Omolo mondo make sure ni gik matimre gi waket polise obila o make sure ni onge tungni moro mabotimre anywhere to jogo mosego kura kik ubedi gine polling station dhi dala dhi ng'i dhok uted ni nyithindo dhi om nyithindo e school you know ruwe mondo IBC okwan kura to nyiswa ng'ama oyombo wacho ni gine election en ga mathematical koro gikwan kura to ng'ama oyombo ng'ata moyombo kata obed ng'at ma achung' kenda koro obed ja party to mene mabo bunge marwa Daniel, let me just explain to you. Gumano timre Maina Kiai versus IEBC ruling of 2013 no wacho kama. If they vote Bramora, it starts and ends at the polling station. Bomas of Kenya enga illegal polling station. Nga kura migo Bomas of Kenya. Emokio prata wacho. Gumatimre kura America kucha. Inenoka the media is allowed to declare even the presidency. How? Because voting was a rumo ugonja one called 290 constituency. Voting orumo kacha RO Lando ndani loida dikacha. Tamugi kanalo wacho ni kacha ndani loida kama to they can tell here. And we can say ni katakura those 10 constituencies moko birogo. CNN will say ni if he wins Nebraska, he wins it. So because Wadwani obeyed the right thing malo wacho. Sharia wacho kama don't carry the vote to Bomas of Kenya. Let the vote end there, and if it's there, it can be announced by anybody.
Erokamano. Erokamano inya Osco Mondi, jalonye weche siasa, Sheila Olang, jalonye weche dongruok kod uchumi, Tabitha Nyandiek, janon siasa kachiel kod in Daniel Juma, Director Global Peace Foundation Kenya, kuom kautulu maru, mar mondo mubi wabed kod twak dore kod yiero madundo. Nyakora Moge Jwang, imbenda go niero kamana inya kuom bedo kod nyaka gisani, mwachope giko mar twak marwa masani. Kata kamane, wang'isi odiochieng' ma kawuono, wabobedo ka wamedo menyo ni yiero madundo matimore e kor gwenge 24 ma pacho kae, mano kunde chung' od bura auchiel kaunti ma Baringo kama giyiero seneta margi kachiel kod wards 17 ma yiero MCAs magi. Nyakora Moge Jwanga adwa mar mondo mi akawiyo madundo gisani aweyi e lwet nyawadwa Milton Jakabla. Komiyo med mana kete Ramogi TV oriti masani, nyinga Joyce Odur. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ekindeni mwekre nyasi mar sikuku, duka madong mar Uhuru Superstores ni kebe ifungruok gi uso medero ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 18 bimara paka cheligani. Uhuru Superstores gwel bentime nyiepo mari kendo modi kit monduto ma idwaro kamoting'o magedo kod chiemo. Wakoni mondo minyiew kodwa nono monge chudo. Nyalo chudo kokale pesa bibil number 247247. Account number 346250. Kata liba pis maro mar Uhuru Complex Building matime chiegni gi duka mar Safaricom JM Towers downtown butu bengi mar Credit Bank ebo makisi. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Chunyame gombo mondada gukodi. Chunyama iye gombo mondada gukodi. Dak maunge kelele Zedi maunge kelele Woulda won Era maunge kelele Maunge kelele Tuko busy maunge pangana Maunge pangana Mondo iyud thuma mar hera maunge kelele kaka sikiza tunmari bonyeza *812 *784 # Ramogi TV eod jithumbe duto. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. You wanna feel the vibe? Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Guot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon, mondo ne ondhi yie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo, ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafuenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adiera. Iolo ni mana ng'owa. Kuoye miketie. Kowuok e timbewa, nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Erokamano nyakwara Ramogi bang' Joyce Oduor gi Cleopas Oluoch tieko keyo margi. An bende kora kwanye kochakore thuolo ni nyaka saa 11 ka kawuono ni mathoth mwakelo no gin motudore gi yiero madundo matimore kuonde mopogore opogore e gwenge ma pacho ka. Gisemi ler ewi mago mosetimore chakre ne piny ru nyaka seche giluonga ni Milton Ochieng'. Abro bedo kodi ka gi welo mopogore opogore ma bende wabiro ng'iyo godo kaka yiero dhi nyime e gwenge ma pacho kaeri. Bende wabro bedo gi weche mamoko matindo, bende gi tudruok gi jofwambo mawa mantiere kuonde mopogore opogore.
wan gi jofwambo mawa Walter Nyambaga nitiere Kariobangi North, wan koda Crispin Otieno bende nitiere yo Kasipul, kaachiel gi Leto, wan koda to mantiere e gwenge mag Mbeere North to gi mamoko. Miyo wabiro bedo ka watudore gi jofwambo mawa kinde ka kinde mondo bi wanyisi matimore. To mokwongo wawinjane magi. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi opako kwe kuonde luto ombulu e sub-county ma Ugunja kopako jopiny kuom nyayo kwe. Wandayi kata kamano oseyo tulo kod koko matimore e gwenge ma Kasipul. So far, I'm very impressed by the peaceful nature of the exercise. I've gotten reports that the entire constituency, that is Ugunja, voting commenced on time, actually at 6 a.m. And it has been peaceful so far. I must commend the security agencies and the leadership of the constituency generally for working tirelessly to ensure peace prevails. I want to encourage our people here, first and foremost, to take this opportunity and exercise their democratic right by voting. Yeah, a lot of talking has happened the last many months. So the hour of reckoning has now come. Yes, let everybody who is a registered voter come out and vote. We still have time up to 5 p.m. And I want to appeal for calm, not only in Kasipul but everywhere else. And let leaders lead by example. Leaders of all political persuasions lead by example. Elections cannot be a matter of life and death. Elections cannot be an end in themselves. Elections are simply but a means to an end. And an end here is good governance, service delivery to the people. And there can only be one winner in any election. E yiero madundo madhi nyime pachoka kaunti manandi e ward ma Chemundu Kapngetuny, jogo ombulu ok owuok mathoth kaka ne ogen. Bende jochung' ang'wen Vincent Kiplimo machungo tiko mar UDA, David To mar Equitable, Robert Kirwa mar New Democratic kod Shuffle Leting Korir mochungo tiko mar KANU laro kom mane owe thuolo bang' tho mar Julius Kipruto manotimore e chakruok mar higani. Tumekuja kumepiga kura vizuri asubuhi mapema. Sasa tumekuja, mimi naona watu sio wengi sana na wanakuja polepole. Tumepiga kura mzuri, naona nchi imetulia mzuri, tuko kwa hali mzuri venye inaendelea, hatuna utatushi wote. Tunaomba Mungu atujalie kwa maendeleo mengine ya mbele. Tunahitaji amani, kura ipatikane ikiwa fair, tuko sawa. Hatuna utasushi wote, maendeleo ndio tunahitaji. Jodongo kod rowere ma Narok nochopo e skul primar ma St. Peters Nkairamran ne goyo ombulu e yiero madundo e kar chungo ward mar boma ma Narok okinyi ma kawuono. Kwan joluto ombulu manondikore gin 29,452 mana kaka e yiero maduong' mokalo. Kata bed ni ne Otieno manyoro koko kod tulo nobedo e kar jot ma jalar kom no ero gotiko ma DCP Douglas Masikonde, ombulu dhi nyime sani maonge oharo. Komno nodong' thuolo higa achiel kod nus mokalo bang' tho mar manene MCA e wardno kod otiko mar ODM Lucas Kudate. Na leo tumeamka asubuhi kuja kupiga kura katika St. Peter, na hali iko mzuri sana, tuko salama hapa, na sisi wote tumeamka kupiga kura kwa njia ya usalama na tunarejea ifanyike vizuri. By election inaenda vizuri, hatujaona shida yoyote. Tunahimiza wale watu wote wanashindana na Kanyinge tuhubiri amani, hatutaki kuona furugu. Tunataka kura ipigwe kwa njia mzuri. Na mimi ninataka nihimize wananchi wenye bado hawajatoka kupiga kura watokee wapige kura kwa sababu kuna amani. Na IBC tunaona wanafanya kazi mzuri. So mimi ninataka kuhimiza
wakaaji wa Narok Town tukue na amani mpaka tumalize hii exercise. Rochruok Margarita nonenore moko kuom kuonde chung' od buche migoyo ombulu kawuono gino mokelo ng'ikruok e chenro Margarita kwe e kar chung' od bura ma Kasipul, jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kod jarit mare nomonji kendo hiny ka e kar chung' od bura ma Malava ji ma pod ok oyangi nomonjo nyamburko mag jatend DCP Eugene Wamalwa kendo wang'o achiel kuom nyamburko mage ka geche mamoko bende nokethi. Cynthia Onyango miyo achal mar arita e kuonde yiero mitime yiero madundo. Chenro mag goyo ombulu e yiero madundo nenore madhi nyime yo makare pachoka, chal ma kata kamano nenore mapogore matin e moko kuom chung' od buche ma piemo chwe chieng' e kind jochung'. E kar chung' od bura ma Kasipul, jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kod jarit mare omonji kendo hinye sikun primar ma Goro Sare, chal ma okelo ma jarit mare bunde e kinde ywaruok makamano. As you can see, Mheshimiwa Kaluma has been attacked and he's bleeding. So I want to urge everyone, all candidates. There's no point of bringing chaos. Let the people of Kasipul decide who they want as the member of parliament. I want to tell our people to still come out and vote. Don't worry about what is happening. Come out and vote. These people want to cause violence so that they scare people from voting. Because they know we won. So come out and vote. You see, they have attacked me, but I'm still here. There is no issue. Come out and vote. As we encourage our people, please, don't react even if you are attacked. Monjni okelo hinyruok ne jaod bura Peter Kaluma kod jarit mare, okang' magie sani obila mag GSU osedonjore kendo jiwo e kwe. E kar chung' od bura ma Malava, ywaruok obedo e kind kweth moko ariyo magikone otiayo mach achiel kuom nyamburko mag jatend DCP Eugene Wamalwa kendo weyo mamoko kod kethruok mapek ka jodak kwayo kwe makende kind johera mag josiasa kendo medo jiwo sirikal mondo med arita. Hii kari yenye naungua ni ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Wakapika marisasi juu nini, watu wenye walikuwa kwa sasa tumeokopa, si punduki tunaokopa. Kidogo ndio mmoja mwenye kuni ile ilikuja nini kuwasha gari kibiriti na kuweka ndani. Walitoka kwa hii gari briefcase mbili, sijui ni ilikuwa ni ya pesa ama ni ya nini sielewi, na wakawasha gari moto. Hiyo harakati ndio kidogo rabisa nini na magari sasa huyo mheshimiwa na pisi kachukuliwa kutoka mahali zilikuwa zimeenda na hiyo watu wa msafara yenye ilikuja na wakachukua wakatoka wakaenda. Tafadhali tunaomba serikali, kama serikali iko karibu, iangalie hii mambo kabisa. Hapo vijana wenye wanafaa bunduki, kuna wale hata wanakuja na mampinu, si hatuwajui. Mpaka mwenyewe kiongozi mwenyewe amefalia, lakini tunamjua. Awachane na hii kura ni ya Malava. Hii kura yuko mmia. Eugene Wamalwa kaloso kod jofwambo onyiso to yiero madhi nyime kono ka bende gikwayo jopiny mondo med nyayo kwe kendo jiwo arita ne jochung'. Undermines free and fair elections is violence. The other malpractice is, of course, voter bribery. And the third, which is a tool that this regime is employing, is ballot stuffing. We did realize yesterday that we had quite a number of ballots that are unaccounted for because the serialization of the over 800,000 ballots printed in Greece was tampered with. But I can assure you that a person who attacks your driver, your personal driver, injures him, is a person who is coming after your life. I have no drivers speaking today. My driver has been grievously injured. I have many of my employees who work at the hotel. 10 so far we have seen. One is still in theater as we talk. They have been grievously injured. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jochung' e kar chung' od bura ma Kasipul opwoyo kwe mamedo neno e kinde yiero madundo madhi nyime kar chung' od burano manie kaunti ma Homa Bay. Jochung'go mane wuoyo tok luto ombulu okwayo kwe nyaka yiero rum ka gimedo kwayo jodak ma Kasipul mondo chopo yier jotendgi magihero.
and I'm happy the process is going on smoothly. It's peaceful, as you can see, it's peaceful. So I want to encourage the residents of Kasipul, let's come out in large numbers, let's vote, and I want to encourage the other candidates. Let's maintain peace when we vote. Kuro gore maber, tie katika keto mara sani, okaneno gimoro marach as at now. Ji pod nie laini ji go kura waparo ni by the end of the day ji bro bedo ni obiro in big numbers to mondo gigo kura, but onge gimoro malich mwaneno marach mwanyalo wacho ni in this particular polling station nitiere gimoro marach okaneno. Kaluwore gik maseneno kuonde mosewuothe e polling stations mantie so far, anyalo wacho ni in ratio of 1 to 10 about 7% aneno ka okrach ahinya. Challenge more mwaneno ka sama donjo tayudo ka yor bura moro hiny mare moni wuok kuome, mamano gima akwedo kabisa nikech kaka jotelo wane monya kwe, wane monya lweny. Koro anyalo wacho ni percent maduong' to kaneno pek mana achiel ariyo man kaki kacha, to nadwa ni mondo challenge jowa ma joka Kasipul ni wawuoguru oko to wagouru kura yor kwe. Chenro mag ombulu e gwenge ma kaunti ma Turkana dhi nyime e wards ma Wanam Turkana West kod Lekozan Turkana North. Mana kwan matin mag jolut ombulu emowuok oko, kata kamano apisa mag IEBC geno ni kwan no dhi medore kapok olor kuonde lut ombulu kar sa 11 mar odhiambo. We have started well in all the 13 polling stations. We have 13 polling stations in this county assembly ward with 4,158 registered voters. So as I've said, I can confirm all the stations have opened, and we expect that the exercise will move and go on smoothly until the end of the day. We expect to close at 5. I can say there are no major challenges so far. The normal small hitches or fingerprints and only that. Wito wangu wapiga kura kwa amani bila shida yote. Watu wa Nandam ni watu wa amani kwa kawaida. Unless mtu mwingine kutoka nje akuje alete furugu. Lakini hawa wenyewe ni watu wa amani. Nimetoka kupiga kura yangu saa hizi, na namna ambavyo nimeona vile kura inaendelea kupigwa, kulingana na observation yangu nimeona kwamba kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, sababu kuna stations zingine ambaye hata watu wakivote bado watu wengine wako hapo. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo, nitie joma bende oro pachgi kotudore gi yiero ma kama. Ng'ato wacho ne Milton aneno Ramogi Maler kod babana Joseph Aduol owacho ni wakwayo mana kwe e yiero madundo. Maxwell Fundi godo nyakwara Aduol kawuok West Kanyamkago, erokamano ahinya. Kaeto machielo bende aneno kinuori mang'eny gi ote achiel ni ore ding'eny mokalo midino ne jomoko bende. Omiyo tiwa na kawo yweyo matin nyakwara Mogi. Waduogo bang' thuolo machuok, par ni pod wan gi jofwambowa e kor gwenge mopogore opogore, kendo wabro bedo ka wami matimore motudore gi yiero madundo.
Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. E kinde ni mwakre nyasi mar sikuku, duka madong mar Uhuru Superstores ni kebe ifungruok gi uso medero ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 18 dwe mar 11 gani. Uhuru Superstores gwel matimo nyiepo mari kendo modi kit moduto ma idwaro kamoting'o magedo kod chiemo. Wakoni mondo binyiew kodwa nono monge chudo. Nyalo chudo kokale pesa bibil number 247247, account number 346250. Kata liwa pis maro mar Uhuru Complex Building matimo chiegni gi duka mar Safaricom JM Towers downtown but bengi mar Credit Bank e boma Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Chon nilosoga blocks gi manual, lakini yudo ka ji upgrade. Koro in penya ki upgrade, koro upgrading inyalo learn through internet, kata sightseeing idhi to ilimo kuonde moko, ineno ni jogi timo nadi. Tich wani kidwa chake mokwongo miluongo ni tools, working tools. Ok ng'i ni to in capital maromo nade, inyalo chake kata gimoro, at least nyalo kata chake gimoro kata na 20,000. Challenges mantie ni iyudo kokigo kwandi maber, profit iyudo katin, seche moko iyudo ka imiyo ng'ato gowi, obudho koko chulo. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Apenji baba duoka Raile mane dwaro koso mala ikorwenyo kumano regie Magi kawa kwamboa Apenji wono simo duoko wa joluo Raile mane dwaro koso mala ikorwenyo kumano regie Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka sikiza tune mari D *811 *343#. Ramogi TV e od jothumbe duto. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa.
Be ikori mar doke pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa, dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Wala ne dwaro tich mar ratiro kendo wuok gi customer yomo moriere. Customer unyalo winjoru godo kod dwaro gimoro mondo losne. Ndio sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe A25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa jumta Krista Mwena nyaka sauti. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chendro N Dagma. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Yuyu ni mano chaya sane bade. Machiek moro yano wang ma sonya ka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa jumta Krista Mwena nyaka sauti. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chendro N Dagma. Ticha beach kocha kure saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kachil koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ne wang ne kawada kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Machiegni kendo ji ariyo maki kendo dinegi e tesend obila ma Kariobangi kaluwore kod weche mang'iewo pande
miyo jolut ombulu nomaki kamako picha atiyo mos. Miyo majalut ombulu nomaki kamako picha joma ng'iewo upande ka ng'at machielo titudo gi ng'iewo upande ji. Wayudo ne mathoth kuom Walter Nyambaga. Erokamano Milton Ochieng, adier makar kende ni nyaka choseche godo jogo modine tesendo bilago igeno ni biro chwalgi do kod ketho mag donjruok kod chenro makare mag weche mag yiero. Gi sani mana kana sesingo ne nyawadu Joyce Oduor ni aburo sudo e kal riombulu duto mayudore e Kariobangi kama koro wantiere ni makao makuu moyiedhi mano mar IBC, na tutapata nafasi ya kuongea na msimamizi wa shughuli hizi ya kujumuisha kura na kutoa matangazo moja kwa moja baada matokeo zitakazojumuisha zote hapa katika Our Lady of Fatima, na tutapata nafasi ya kuongelesha Abdi Roba. Karibu tuelezee kutoka asubuhi mpaka sasa hivi, na wewe kama msimamizi umepata tatizo lolote, utueleze. Shughuli imeenda vizuri, hatutupata mtatizo yoyote, hatupata changamoto chochote, tunaendelea vizuri na wapigaji kura wanajitokeza kupiga kura, na upigaji kura itaendelea mpaka saa 11. Kwa swala ya usalama, huenda utaratibu umekoaje? Utaratibu ya usalama, tulikuwa na mkutano siku ya Jumanne na wasimamizi wa usalama, na tumeweka security kutosha kwa usalama. Saa hii kila kitu inaendelea vizuri. Tuko na extra security ambaye ni GSO ambaye anatupatia, na tuko salama, tunaendelea tu mzuri. Labda kwa matarajio yako, huenda swala la kujumuisha zile kura zenye zimemalizika na kufikishwa hapa kwa shughuli ya hesabu zitaanzia saa ngapi? Shughuli ya kuhesabia kura itaanza kituo kikifungwa. Kituo kitafungwa saa 11. Ikifungwa tunaambia na security wasimame nyuma ya ule mtu wa mwisho ambaye ameingia laini before 5, na ule akimaliza kupiga kura tunaanza kuhesabu, na tukimaliza kuhesabu inaletwa hapo Tallying Center, tunaweka pamoja na tunatangaza ushindi. Hapo awali wagombea walikuwa nasema kwamba kuna idadi chini ya wapiga kura kujitokeza kuja kupiga kura, na kwenyu kuna sheria yakifika muda fulani mtakuwa mnafunga. Kuna wenye walienda kazi, wataweza kupata nafasi ya kupiga kura? Sheria inaturuhusu tufungue kituo saa 11, saa 10 na asubuhi saa 12 na tunafunga saa 11. Na kituo chote ilifunguliwa saa 12. Sasa tunatarajia kufunga saa 11, lakini kuna watu wengi ambao walikuja asubuhi kabla wajaenda kazi, walijitokeza kupiga kura. Sasa sisi tunafuata tu sheria, ikifika saa 11 yule ako kwa line tunakubali kupiga kura, lakini kutoka hapo tunaanza kuhesabu. Kabla nikuache, labda kuna masuala ya uchochea na kuwizi na kujipata kwamba kuna mgombea ameleta ripoti kwamba kuna fulani amejihusisha na swala ya wizi wa kura. Umepokea ripoti yoyote? Hatukupokea ripoti chochote because tulikuwa na mkutano na hawa wagombezi na tuliwaambia kila kitu. Ukiwa na shida yote useme. Na wale watu tuliwaleta pamoja, tukatengeneza the report together, wakatengeneza undugu. Toka saa ile hatukuwa na shida yote, na saa hii hatujapata malalamisho yote kutoka mgombaji yote. Asante. Labda kuna mlo pia, tukuache nafasi uende ukapate kopo la maji, ama hakuna utaratibu kama hiyo? At Tallying Center tunakuanga na chakula hot meal, na huko pia tunawapea wale ofisa wetu na wa security pia chakula, na sasa tunaenda kuchukua hiyo kopo la chakula. Asante. Milton owacho nini tiere mogo ma inyal mul kod apisas mag IBC kanyakla kod arita kwe makmani okawinjo koluongo nying jofwambo kod jolut ombulu, manyiso ni pod obro dhi nyime kod timo tijwa makare moko dok chien marango chenro ni duto. Oluwo ni kangu gike seche mag midhiambo mag 11 gibiro yudo thuolo mar loro chenro duto mag lut ombulu
ombulu mondo koro gichak kwano achiel mede achiel mondo giyud ni jachung' ka jachung' 16 ng'ano ma oyudo ombulu maromo nade to ng'ano ma odong' chien kata yo abwoto kaluwore kod kwan ombulu mago magiyudo. Giluwo ni gionge kod aginga moro amora kod jachung' moro amora. Bende pok giyudo lipot mag ywak maka kod kacha mag jochung' ni seche moko nitiere kako roch ratiji kod chenro niendi kaluwore kod tiegruok mane gisechiwo ne jogo ma ochung' ne kata agents maneno ni ombulu duto dhi kare. Abdi Roba emochung' ne chenro makende mar biro lando duoko kaendi kanyakla kod jogo ma konye ka kod kacha neno ni ombulu go riw maonge modong' oko. Nyaka chop seche gi onge ombulu mosechopo kaendi kata mowuok e kuonde mag luto ombulu, nikech wan kod kuonde mag luto ombulu 38 e centers 5 manyiso ni Kariobangi North oting'o kwan mag joluto ombulu 24,500 maduto igeno ni biro bedo e kanyakla mar jogo ma joluto ombulu. Mak mana ni ywak mantiere mwasewinjo kowuok kuom jogo ma jochung' ni moko kuom joluto ombulu seche moko nyalo yudo thuolo mar biro luto ombulu ni mar moko omondi e wira kata otong'o gi dhoguyo ka gidhi menyo. Kopo ni thuolo ang'o yudo ka koro gideko to gibiro chwag gatho tinda, nikech chik biro dwaro ni kochopo sa 11 to nyaka koro ogik e giko. Machielo kendo en ni moko kuom jogo mane temo ng'iewo opande kata golo momoro matin mondo mi opande ma pacho kaendi bed godo to chik osengwamo. Nyaka chop seche gi report ma bende wayudo en ni chenro duto osebedo ka dhi makare mopogore kod kuonde moko ma jowete mantiere osebedo ka oneno e tulo kata rakruok maka kod kacha kare mochwer kanyakla moko kuom geche ma bende ibulo. Koro pod wantiere kaendi, wabiro mana koro chako nuoyo dok kuonde mane waseluwo mondo wayud ni tang'o mosetimore tok kane waseaye, manyiso ni moko kuom jochung' mokelo kanyakla mago mag duond bura mar The Orange Democratic Party Movement ODM, DCP kanyakla kod mano mar KANU to kod mamoko bende oseluto ombulu duto ma onge jalno ma pod igeto ni jachung' ma biro luto ombulu mopogore kod moko ma bende ochung' kar kendgi machalo kaka owadgi mane osenindo Joel Munuve. Ng'eni Joel Munuve en achiel kuom ja MCA kata Jakom Malensi ma e kaunti ma Nairobi mane osebedo kochung' motegno e chwal ratich oganda kendo bende dhi mopogore kod paro mag sirikal kata keto county assembly e tesre jodak ma Kariobangi North biro yudo thuolo mar kawuono yiero jatelo ma gidwaro man kare mabiro dwaro ng'iyo ratichgi kanyakla kod dwaro ma margi kotenore kod moko ma bendo onywando yore mag tije, ngima mo bedo ridore motegno, weche mag pi, arita kweto kod mago madwaro e ngima dhano. Waonge kod mathoth mnigi seche gendi kopogore kod masilieko nigi yiena mondo adog ni e studio kanyo mondo Milton ichak isomne nyikwara Mogajwang' nang'o mosetimore e odiochieng' maduong' mar timo yiero makende maduol mar IEBC ni e nyong'ong' mokalo kopo ni en kod ikruok mongirore motegno mar biro tayo yiero mabiro 2027 koso nitiere moko kuom rem ma osebet koneno. Nyaka chop seche gendi giluwo ni gisebedo ka gitimo kanyono ma japiny dwaro mokiro ni nikech nitiere apisas manyien duto makoro kawo apisi mar IEBC kendo tayo. Milton. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Achiel kachiel kowuok Kariobangi North kama bende itime yiero mar MCA. Kawadhi nyime en ni jaod bura ma Saboti Caleb Amisi okwedo tule kuonde chung' od buche mitime yiero madundo kaka Malava, Kasipul kod Mbeere North, kowacho ni obila ok tim tijgi machiwo arita kaka dwarore. Oseyo jogo matiyo gi kweth njore buogo ngima jogo ombulu, wira ni ok en ranyisi makare moloyo e kinde ma piny Kenya ochomo yiero maduong'. Kaka yor bedo gi yiero maonge tulo, Amisi wacho ni duol mar IEBC nyaka chung yiero madundo madhi nyime sani nyaka kanyo makwe nodogi e wang'e. The IEBC to take this matter with utmost urgency to prioritize the protection of human life, adherence to the law, preservation of public peace in all areas that are conducting election today by postponing the ongoing by-elections up to a time when peace prevails. It has never happened in the history of democratic Kenya that all electoral areas have experienced
violence in one way or another. In Kasipul, you can see the member of parliament for Homa Bay town has been seriously harmed. You've seen a member, one of the candidates in Malava, being arrested. How dare you arrest a candidate participating in an election? But the failure has been on police and the security apparatus. We must call it out, and we should not let the mistake of the police run to the IBC. IBC has no problem, has set up all the systems. IBC is not a policing institution. IBC has no weapons. It has no security apparatus to manage elections. Their process needs to be supported and guarded by security operators, which they have failed. Chenro mar luto ombulu bende dhi nyime kuonde mopogore opogore ka chung'od bura ma Kasipul, kama bende osebedo gi chochni moko. Wayudo ni mathoth kuom Ali Abich inyalo nyisowa ni to nyaka sani weche chal nade kar chung'od bura ma Kasipul kaluwore gi lipode moko mane waseyudo mag tulo. Hamilton wantie achiel kachiel e tesen luto ombulu ma Kasimba mantiere ward ma South Kasipul, mana achiel kuom wards abich ma chenro ma luto ombulu dhi nyime kendo ne ochakore okinyi ma kawuono saa 12 okinyi, kama joluto ombulu maromo 67,513 igeno mar wuok oko chakre okinyi nyaka saa 11 mar odhiambo mondo mi oyier jaod buchgi kuom jochung' 10 ma nicho wuok oko kendo osebedo ka timo kampen e gwenge mopogore Kasipul kaendi mar yiero jaod buchgi manyien ma koro biro kawo kar jaod bura machon ma kaendi Ng'ondo Were mane onegi e dwe mar ang'wen mar higa niendi. Milton Mnake wacho no endo tulo ne owuok e tesen luto ombulu ma Kasima Agoro Sare mantiere oko mar Yugis Town, kama jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma ma bende en agent maduong' mar duond bura mar ODM ne nitie kanyo kane orito mondo mi jachung' mar ODM Boyd Were ne odhi achiel kachiel Agoro Sare polling station mondo mi ne odhi ogo kura mare. Kata kamano thuolo machuok kapok ne jachung' Boyd Were odonjo Agoro Sare, to kwethro were moko ne odonjo kendo dwaro mondo mi Kaluma ne owuog oko e tesen luto ombulu kanyo kane gise kum ne bedo kanyo to ne ok onego bedi kata doko ni nokoni en kaka agent mar ODM nyaka do bed kanyo mar ng'iyo ka chenro mag luto ombulu ne dhi nyime kendo ne orito mondo mi jachung' margi mar ODM ne odhi oluto ombulu e tesen luto ombulu ma Agoro Sare. Gi kinde no Milton Mnake kisewacho no endo rowere go ekono por kuom jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma ka gitiyo kod gige lweny magalagala kendo ne giweyo Kaluma kod hinyruok marach e tok wiye ka jarit mare bende ne oyudo hinyruok ka gi kinde no endo e kinde mano temo reso jaod bura no bende ne giwacho ni ne gimaye bunde mare kido mar pistol manyaka sani pod ok obilo ng'eyo ni to bura ne kama nade. Wageno yudo mathoth kalwe kod tulo manowuok Agoro Sare ne ka wuok kuom komanda mar obila e county ma Homa Bay County Lawrence Koilem ma wabro manye mondo ng'iswa ni to gin kaka tend arita kwe okang' mane magidhi kawo ne kwethro were mane okelo koko ma oweyo ka jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma obedo kod hinyruok kachiel kod jarit mare kendo bunde mar jarit mar Kaluma bende Kaluma wacho ni rowere go eko ne odhi go bang' kane gisemonje kendo weyo jarit mare kod hinyruok bang' ka gisemonje. Wageto ni to bila wachang'o kalwe kod monjo makamano ka bende ginyalo yudo thuolo mar yudo bunde ma iwacho ni okaw kod kwethro were mane omonjo Kaluma kar luto ombulu ma Agoro Sare kinde mane orito mondo mi jachung' mar ODM Boyd Were ne odhi otim ogo ombulu ogo kura mare e kar luto ombulu no endo. Milton ma opore kod tulo mane mutni mane obedo e Agoro Sare no endo wasebedo kwa luorore moko kuom tesene mag luto ombulu mopogore chakre saa 12 okinyi mar ng'iyo kaka chenro mar luto ombulu dhi nyime. Kata kamano gima nyalo wacho Milton ni waseneno ka kwan jogo ombulu matin ma wuok oko mar go ombulu kaka sani ndi wantiere ka luto ombulu ma Kasimba kaendi aneno ka onge thoth jogo ombulu chal ka gima ne osetieko go ombulu ka kata modong' to nyalo biro bang'e nikech sani ndi okane kata ka line kanitiere jogo ombulu moriedo mondo mi giyud thuolo mar go ombulu mar achiel kachiel. En ywak mosebedo kuonde mopogore opogore kata kuonde
ne rutombolo mwasebedo kwa lemo chakre kosele nyaka kunde mamoko mwasebedo kwa lemo neno ka nitiere nok kwan mapiny mag jogo ombulu mawuok oko mondo mi olutombochgi ka inyalo paro ni IBC biro loro ayanga chenro malutombolo ni endi sa 11 mar odhiambo mondo mi koro chiwo thuolo mondo mi ombulu te mowuok e tesende mag lutombolo 142 mani Kasipul kaendi oter achiel kachiel Agoro Sare kama ibiro riwgi eki ibiro riwgi kaeto returning officer ma Kasipul kaendi Rebecca Bwaku biro bedo kod thuolo mar lando achiel kachiel jaloch kom Kasipul kaendi mondo mi jo Kasipul obed kod jaod buchgi manyien pod wadhi nyime kod wuotho moko kuom tesende mag lutombolo ka jopiny mane waloso go chien kacha Milton bende onyiso mana moro mar kalore kod kwe ma osebedo kiweyo tulo kata ngenge matin mane owuok Agoro Sare mane ohinyo jaod bura ma Homa Bay Town pok waneno tulo kunde mamoko kendo arita kwe ojego mokalo Kasipul kaendi kendo waneno ka obila mopore mowuok e kidienje mag obila mopogore kamoting'o nyaka obila mag majoni kata GSU bende nitie Kasipul kae maneno ni ng'ata manyalo temo kelo koko sirikal go kalore kaka ne jatend migawo mar arita kwe odiochieng' manyoro ne ogolo siem ni ginyal yie mondo jo siasa kata jotelo okel rowere manyalo kelo koko ma miyo jopiny ok bed gi thuolo mar gombolo mar yiero jatelo ma gidwaro bende moko kuom jochung' mane waloso godo bank go kura kamoting'o jachung' mar ODM Boyd Were jachung' jalo mochung' kar kende Philip Aroko kaachiel kod Robert Ouko mar Labour Party of Kenya mane otwak bank ka giseluto ombulu no kwayo mana kwe ka gijiwo jopiny ma Kasipul kama samoro nyalo bedo koluoro ni tulo kata koko nyalo bedo tesende mag luto ombulu mondo mi ugoko mondo mi gigo kura margi nikech kwe osebedo kadhi nyime tesende mag luto ombulu mopogore ka opore kod Agoro Sare mane oneno ka mutni ne obedo mane oweyo ka jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaloma oweny gi rowere mane omonje e kinde mane orito mondo mi jachung' mar ODM Boyd Were odhi ogo kura mare Agoro Sare bang' ka chenro mar luto ombulu oserumo Milton ne ni Agoro Sare High School kata kar tallying center maduong' ma Kasipul kaendi ma koro ibiro tiye gi ng'iyo kaka inyalo riw ombulu kaeto lendo achiel kachiel ibiro gol kanyo endo mar ng'iyo ni to jo Kasipul biro bedo kod jaod bura machalo nade kuom jochung' 10 ma osebedo kalarore ne komachiel bang' kane jaod bura machon ma Kasipul kaendi ong'ondo were ne onegi Nairobi Milton. Erokamano ahinya Ali Abich achiel kachiel kowuok Kasipul mano jafwambo marwa Ali Abich mogo tach Kasipul kendo medo fwambonwa duto matimore e kuonde luto ombulu mopogore opogore mantiere ka chung' od burano ero ka imanyo jalo mabiro kawo kar moluoro Ng'ondo Were mane owito ngimane e lwet jomaundu e boma ma Nairobi e kinde mokalo. Wabiro dhi nyime gi mi mamoko ma bende timore e gwenge mopogore opogore karito director mara mondo oketa iyo. Nyakwaramogi gin weche mabiro ni achiel kachiel kowuok e kor gwenge kama bende watudore gi weche mag yiero wanyisi weche matimore kuonde mopogore opogore motudore gi weche mag yiero madundo mano Ali Abich ka wuok Kasipul ma bende osebedo ka ni kanyo chakre ne piny ru kata odiochieng' manyoro osebedo konyisowa mathoth. Bende nyalo paro ni tulogi osemuoch kuonde mopogore opogore ka onge nitiere lipode mag nyamburko ma bende osekethore ka achiel gi gik mamoko ma bende osetimore kuonde mopogore opogore. Nyamburko bende osewang' yo Malava e kind kuonde mamoko. Wadhi nyime kendo bang' thuolo machuok wabiro miyi mathoth matimore e kuonde mamoko kik idhi mabor. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, home of discounts. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cast from Koro. Just quick and easy. Tanuka. Download Koro
and say hello to easy lending. E kinde ni mwakre nyasi mar sikuku, duka madong mar Uhuru Superstores ni keme ifungruok gi uso medeno ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 18 November paka cheligani. Uhuru Superstores gwel matimo nyiepo mari kendo modi kit moduto ma idwaro kamoting'o magedo kod chiemo. Wakoni mondo minyiew kodwa nono monge chudo. Nyalo chudo kokale pesa bibil number 247247. Account number 346250. Kata liwa pis maro mar Uhuru Complex Building matimo chiegni gi duka mar Safaricom JM Towers downtown but bengi mar Credit Bank e boma Kisii. Uhuru Superstores, karibu jumbani. Riwri kodwa e penj laktar tich ang'wen tarik 27. Chenro sir kod CIC Insurance Group. Dr. Victor Omondi Ochieng biro bedo kodwa ka oloso e wi kuot mar lokro hyperthyroidism. Penj laktar kod Ruth Otieno tich ang'wen saa 12 odhiambo. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nyako odiochieng' ma anabiro nono ka pari oduoge odni. In kamoro achiel gi Rajiv wuonge ratiro mar chiemo kae. Nyako ma parini mana keto mondo tedne wuoda eka mondo amed yudo luoro e gweng' kae. Koro odiochieng' ma kawuono ni en odwa kethona gimoro amora kae. Ok apar ka biro ng'wonone. Waya mano era moingo kaka ohero nyithinde. Kawuono ni ane makoro kodwa nena. Rajiv en wuoda. Wuoda achiel kende. Ano kakele kae mondo inipade samora mana ma inidwaro. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Mana kamano wadhi nyime kama chenro mag luto ombulu e kar chung'o bura dhi mbele makare e moko kuom kuonde luto ombulu e kar chung'o bura ma Ugunja, kendo ombulu ibiro kwano odhiambo ma kawuono. Steve Biko nitiere Ugunja, kendo koro gi e thuolo ni Steve Biko inyalo nyisowa ni to weche chal nade nyaka ne chenro ma luto ombulu chakre okinyi. Erokamano ahinya Milton, kagie sani eri kaere kaendi e kar chung'o bura eri ma Ugunja, kama chenro no ero mar luto ombulu nochakore okinyi ma kawuono ni eri kar saa 12, kendo apisas weko mag IEBC noyawo kuonde luto ombulu eko ka noromo saa 12 mondo mi jopiny ochak luto ombulu ne jaod bura margi. Ka bende mokwongo nwachako gi kar tiegno ekro ma Nyasanda, kama ne nitiere kwan manok mar jogo eko manochopo kanyo, kendo bang'e nwadhi kanyo ero ma Town Hall, Ugunja Town Hall. Kanyo ero en man gi kwan mamalo kabisa, kendo kanyo ero kwan mar jopiny manochopo kanyo ne bet ka ne kwan moro man malo matin. Ka koro kano wuok kanyo Milton nwadhi nyaka e skunduno ero ma Siror, kama bende nwayudo thuolo mar twak kod jalup jakom mar duol mar IEBC mano Fahima Arafat. Ka Arafat no yuago mana kwan manok ma jopiny mowuok mondo mi ogo ombulu e ombulu masani eri kata mar yiero madundo ni, kowacho ni thoth jopiny kar chung'o bura ni ma Ugunja ok omiyo gini luor mowinjore godo, ok gikawe kaka gi pek moro maber, kowacho ni kwan no en kwan manok ahinya kaluwore kod kwan mane gigeno mondo giyud kaeri, ni mar kar chung'o bura ma Ugunja kaeri nitiere kod kwan mar jolut ombulu mondikore maromo 60,000. Kata kamano kwan no ero nowacho ni ponono
chenro dhi kaka oneno ni rito kata mana nus mar jogo eko ok nya wuok mondo mi oluto ombulu odiochieng' ma kawuono ni eri Milton. Ka bende bang' mano yoche mag arita kwe pod dhi maber kendo pok wawinjo wach moro amora masako it e kar chung'o od bura ni eri ma Ugunja. Ka gi sani eri wantiere e kar luto ombulu ma iluongo ni Ogeda bende yudre Ugunja ka eri ka kwan manok emen tiere ka ni thoth jopiny go ombulu kaluwore kod kaka obil jate komanda mar obilo odiochieng' manyoro e kaunti ma Siaya nokonogi kata nooro ote ne jopiny ng'atno ero mosetieko chenro mar luto ombulu owinjo bed ni wuok kaendi kendo odhi pacho kodhi rito duoko gi pacho kanyo ero. Koro mana gi kanyo ero ka Ogeda ka eri nyaka gi samwantie ni kata mana kwan mar jogo eko ma bende osebiro kama luto ombulu kuom dakika mwasebedo ka nieri e dakika moyo kata mana dakika 15 Milton mana je ma kikwano to romo 3 mosechopo ka eri. Mano nyiso ni chenro ni eri nyalo rumo sa asaya nikech duolo ero mar IBC nolando ni chenro ma kama eri dhi rumo sa 11 odhiambo ma kawuono ka jogo eko ma sa 11 ang'o yudo ka pod ni e line emidhi yienegi mondo mi odhi mbele gi chenro mar luto ombulu. Ka bende bang' ma eri chenro eri duto koserumo ombulu go eki kaendi idhi land jaloch e kuonde luto ombulu mopogore opogore ma gikone to ombulu gi eki duto koro idhi kwan e skund jawuoyi ma Ambira kanyo no ero ma returning officer kata apisa mar IBC maduong' dhi lande duoko mar jaloch mar yiero ma kama ka yiero ma Ugunja ka eri en yiero no ero manokelo kanyakla jochung' 10 kendo jochung'i duto ne ni kod duond buche mopogore opogore Milton. Koro mana king'iyo ma eri gin apisas mag IBC ka gibedo ka eri girita arita ni to dipo ka jopiny pod obiro mondo mi olut ombulu kata odoko ni gikawo dakika mang'eny kapok giyudo kata ng'ato achiel mabiro ka eri. Koro mana king'iyo ka eri agents mag jogi eki bende ni ka eri ka nyalo ero motieko mosemi list kanyo ero moting'o jochung'i eki biro ka eri e polling booth ka endi kendo ka eri ema igo e kura igo kuchi ki in iwuon maonge ng'ama donjore kodi kendo kisegoye kanyo to mana ka eri emikele box nino ikelo okuchi no ero ilute box man kan eri Milton ka nyaka ge sani mana kaka sewacho ni chien kanyo no ero jopiny mantiere e gweng' ma Ogeda ka eri gibiro ka manok kabisa kendo en gino ero ma kelo penjo ni to ang'o momiyo kwan ni nok kama endi ka bathe komachielo koni nitiere agent mag jochung' opogore opogore ka jachung' ne biro gi agent ne kendo nokelo gi agents obedo ka eri girito ni to jopiny machopo ka eri mondo mi ogo kura dhi chopo sa adi. Kopogore gi mano bende nitiere joneno go eko kata observers mabiro ka endi kendo gidhi chiwo pachgi ni to kura ma kama endi odhi e yo machal nade Milton. Koro mana kamano pod wago tach ka eri ka wageto neno ni kang'o romo gotieno ma kawuono ni eri ka chenro duto rumo sa 11 to wadhi e skund jawuoyi ma Ambira kanyo no ero ma kura gi duto mantiere kuonde luto ombulu 116 moting'o wards 3 ma Ugunja idhi kel kanyakla e skund jawuoyi ma Ambira kendo kanyo ero ma idhi time kweno mogik kama bang'e to koro jopiny e kar chung'o od bura ni eri ma Ugunja dhi yudo thuolo mar yudo ja od bura gi ma giyiero kokalo kuom kura ma gigoyo odiochieng' ma kawuono Milton. Erokamano ahinya Steve Biko, erokamano ahinya kuom lipot ma jaber ma kamano kowuok Ugunja nyaka Ramogi. Mano ripota marwa ma kaunti ma Siaya Steve Biko manyisowa matimore e kar chung'o od bura ma Ugunja. Nyaka Ramogi wabro kawo yweyo kendo ka waduogo abro bedo gi welo mopogore opogore ma bende wabro twak godo e weche motudore gi yiero madhi nyime e kuonde chung'o od buche gi wards mopogore opogore e pacho ka. Kik idhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu.
telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Jarik ni jamuod nyoyo gi kuoyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View travel, moments that matter, memories that last. E kinde ni mwakre nyasi mar sikuku, duka madong mar Uhuru Superstores ni kema ifungruok gi uso medero ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 18 dwe mar 11 gani. Uhuru Superstores gwel matimo nyiepo mari kendo mondo kit mondo to idwaro kamoting'o magedo kod chiemo. Wakoni mondo minyiew kodwa nono monge chudo. Nyalo chudo kokale pesa bibi number 247247, account number 346250. Kata liwa pis maro mar Uhuru Complex Building matimo chiegni gi duka mar Safaricom JM Towers downtown but bengi mar Credit Bank e boma Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis. You make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dia. Iolo ni mana ng'owa kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Nyako odiochieng' ma anabiro nono ka pari oduoge odni. In kamoro achiel gi Rajiv uonge ratiro mar chiemo kae. Nyako ma parini mana keto mondo tedne wuoda eka mondo amed yudo luore gweng' kae. Koro odiochieng' ma kawuono ni en odwa kethona gimoro amora kae. Ok apar kabiro ng'wonone.
waya mano era moingo kako hero nyithinde. Kawuono ni ane makoro kodwa nena. Rajiv en wuoda achiel kende. Ano kakele kai mondo inipade samora mana ma inidwaro. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Sing by the watch and the yes. Yes, so bakainya. Dole whoop, ipako yesu. Yes, so bakainya. Ewero chungta pakamina. Yes, so bakainya. Anareta pako yesu. Yes, so bakainya. Gala wakone rabi. Yes, so bakainya. Kumuono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa *860*419#. To parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Machigni nyakoromoga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromoga jwange. Akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakura magojongo Friday ni sukuzo wake. Sapara kidaka paga big na kasapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosik. Wan ka nikech in. Injili kalo, manera Ramogi TV. Geso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kamwabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Geso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. Manera Ramogi TV. Beikori mar doke pacho. Kama sigerni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa, Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga.
Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, Sario kod Sangwen Marutieno, mana e Ramogi TV. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jumta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chendro N. Thundakma. Leo tunakunja kitanda. Ngeso ka ngeso, sapar gachiel mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sapar gachiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka, kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero, ngeso ka ngeso, sapar gachiel mamidhiambo, mana e Ramogi TV. Kitwa, kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dia. Iolo ni mana ng'owa kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin. 111, ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi, erokamano pod wadhi nyime gi weche motudore gi yiero. Kaka nwachonu motelo, wan gi jofwambo mawa e tunge duto ma Kenya, kuonde duto mitime yiero madundo, kendo pod wabro medo tudore kodgi mondo mi ginyiswa ni to weche dhi nade e gwenge mopogore opogore. Yiena mondo arwak wendona man godo e studio kaeri. An kod Zaki Masiro ma bende en jalony weche mag uchumi kod osuru. Zaki machiegni. Erokamano Milton. Antie maber. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ne oimo sani ok oimore. Uriyo nade. Iriyo nade. Okay, maybe joma kuom neni kuom thuolo mokwongo, Zaki en ng'a to jakanye? Zaki Masiro en wuod Sakwa Bondo. Sakwa Bondo. E dhot miluongo ni kama yuche Kadongo. Koro Zaki Masiro ta en tax expert. Tax expert. Ne jalonyo weche mag usuru. I'm an economist. Tiene ne jalonyo weche mag uchumi. Ai koro Zaki Masiro ni koro bende en certified public accountant. To mean ojalonyo weche go mag omenda. Erokamano. Erokamano ahinya. Ok ang'e ni director mara nyalo miya wendo mantie Kisumu. Yudo ni pok wayudo tudruok makare. Zaki, kawuono yiero timore kuonde mopogore opogore e Kenya ka, kendo wasewinjo gik matimore, monj mopogore opogore timore kuonde mopogore opogore. General overview mag yiero gi, wanyalo wacho nang'o? Ineno ka gidhi maber koso ng'ikni mantiere go kelo question mark moro? Ing'eyo, aparo ni wanyalo luonge ni a test kata tem. Tiende ni nitie
jok mabedo tested kata nitie gik mabedo tested to kaka wamedo dhi iyudo ka ng'ikruok moko bede adieri moko biro ni ng'ikruok moko timre nade nitie mokwongo iyudo ka wan gi new IEBC tiende ni duol mochung' ne yiero manyien to jotelo nitie manyien kata jatendgi masadi nyien iyudo ka magi yiero mokwongo mobende odhi tayo koro samoro inyalo yudo ni IEBC nigi problem to wan gi security apparatus kata wawache ni koro migao ma ochung' ne arita kwe ma Kenya ka onego bed ni ka gilayas kata gipimo wach gi IEBC to giwinjore kako onego bed ni arita kwe bende iketo kuonde migoye kura koro wapenjore ni mano bende osetimore koso podi nikech kwaneno gik matimore ok gin gik mabeyo so far emomiyo iwinjo ka wacho ni nitie gik mabedo tested ka nitie gigo mitemo ng'i ma koro waneno ka bende gitiyo maber kata gitiyo marach kata ka ng'ikruok moro nitie nikech nyieni nitie to so far kaka gisedhi to pok gidhi maber nikech Milton Dao ok en gima ber bedo ni polis moket ngima japiny e lwete mondo rit japiny kendo miyudo ka obunde koro mtok ng'ato ok en gima ber koro an aneno ni iyudo ka king'iyo for example Kasipul an MP jaod bura ogo machwer remo ok apar ni mag siasa kabila monego bed ni wabetgo koro tiende ni migawo mar arita kwe nitie kama nyap moro dhi mobeti to kwanyal ng'eyo ni nyap ni ochakre gi kanye ochakre gi coordination ma kind arita kwe gi jo IEBC koso nochakre gi kanye okay eni mar mane kama na bire ka koro jaod bura man gi security mare eminyalo go mano jaod bura ma Homa Bay Town moluoro Pondo Kaluma mohinyore kendo waneno pichage kaka remo ochwer malich koa e wiye kama nogo kaeto jarit mare bendogo momanya ka bunde ripota marwa Ali Abicho nyiswa ni pistol no pok oyudi gi mae magilalgo ka koro jaod bura man gi arita eminyalo timne kama ngima japiny mapile ni kama nade ng'ama ninde tich ing'e ni gigi chakore gi josiasa gin giwegi kaka gitimo siasa sama pok yiero maduong' ochopo gi gigo magiwacho Kasipul wuon osebet gi tabu kuom higni mang'eny to kata kaka nye giwito MP margi bende neno ka en mana yo achiel mar lweny kata en yo bunde mineno timore kanyo to kineno kata kaka ne koro gini iluwo wachne ifuono wachne to iyudo ka gini ne dok mana mieno siasa madalagi gi jogo ma e constituency margi eme iwacho ni nonege kaluwore gi investigations madhi mbele kata jogo mantie jela nikech wachni iwacho ni jo voters makanye manotimre nade ema nonege koro Kasipul pok obedo ga kama ber taparo ni en culture kata tim makoro giseketo mok gidwa chenjo to kata jo manyien manyodhi kanyo ng'e ni kosebet ni wa campaign to wasiemo ni ng'ane kikelnwa kata gima kama kata iting'o guns to iketo gi e dalani nikech kineno report kendo mane wuok Kasipul kata kapok wachope kawuono ne nitie jalno kata jogo manonego jomoko e rally machielo to neno ka DCI gi joge odhimne dala former mheshimiwa kabe mako jok ma achije mane timruok nade mane parore ni kanyo ma jopiny nobiro kendo movamia police koro ken kata mana ni MP kende mani marach Kasipul ka nochakre ni kata mana jogarita kwe DCI bende neni marach nikech they were attacked no monjgi ma joka ne timre nade no ringo to kane giendelea gi siasa ka iyudo ka josiasa ne siemore tiwinjo ka allegations magi to koro kaka liekore ni yudo ni ng'ato iwacho ni ogolo jomoko kowuok kamachielo kata kanye pok wachopo odiochieng' ma kawuono iwinjo ka giywak online ni nitie jok mogol kamachielo
mobiro Kasipul ka. Nitie jok mogol kamachielo. Mrengo cha tiende ni jokocha wacho kamano, jokoni be wacho kamano. Koro ng'eyo adier to ne ok gine, to ne ok wanyal ng'eyo. But anyalo wacho ni Milton, nonego sirikal ikre maber. Nikech history mar Kasipul ong'e. Gigo manotimre kata ka yiero e nyewe pok ochopo. Nyone, ang'ono mane miyo gi paro ni kawuono to nyalo bedo odiochieng' maber. Nikech kawuono is what we call the D-Day. Kata odiochieng'no malich. Kama chane ok odiochieng' malich ahinya to kawuono odiochieng' malich ahinya. Ang'o momiyo sirikal ne ok nyal bet koikore maber. Ang'o momiyo thothne ni jasiasa ka jasiasa ma to en gima ong'ere ni nyaka bed gi guns mage. Gin gi security ma sirikal omiyogi. Tiyudo ka thothgi bende nigi security magiluongo maluongore ni guns. Mamonjo kata opponents gik machalo kamago. Nikech gimomiyo apenjo mano, nitiere ng'at mang'eyo manowuok Nairobi ka odhi Malava ni en gun. Koro ka piny noru to or pichane mar video kolonye duk mogoe mohinyore mochwere mokako. En ng'at mwang'eyo dak Lakisama ka koro noa Nairobi ka. Koro ang'o machuno ni japiny nyaka yie bedo gun mar jasiasa to ng'e danger mantie? Ing'e ni Milton, e siasa ka nitie tools mitiyogo. Tools cha keni luongo nang'o gi dholuo cha koro wanyalo kete nang'o jaluo winjo wacho kata ni masinde kaka ubro donjo. Tools nitie mitiyogo e siasa. Piny masani mokwongo iyudo ni wan gi internet. Nitie gimiluongo ni propaganda. Ma en a very serious tool e siasa ka. Nitie gimiluongo ni violence. Mabe jomoko tiyogo as a tool. Nikech koseng'e ni macha stronghold mari kata kama in e gimbi. To kanye ka opponent ong'e ni kache ma in e gimbi. To odwa ni mondo yombi. To kanye modhi organize to kele ang'ono. Odhi okele lweny. To sama wawacho ni lweny bende tool mitiyogo ka. Lweny ok en gima timore ka dhano onge. Dhano man kanyo. Koro iyudo ka ji ikore mopogore opogore. Ng'ato ikore mondo dhi attack wadgi, ng'ato bende ikore mondo dhi attack wadgi. Koro iyudo ka to mondo attack ng'ato, but ibro yudo ni ng'ato bende samoro kata no dhi attack ng'ato. Ubende oluongo mna joge manyalo medi arita kwe nikech in mwaseneno kodi the past few minutes. Ni mheshimiwa jaod bura tumruok na ogo. Tachaka mi nyaka example ni DCI mano dhi mako jo achich bende notimruok nade bende ogo. Koro king'iyo gigi duto tiena ni kata mwana siasa kata ng'atno mochung' bende ok nyal bet nothanyore kata noparo ni arita kwe ma sirikal omiyogi kende ni ema is enough. Tibro ni aspirants gi be moko pok sirikal nomiyo personal security. Nyaki organize mamari. To nitie jomoko madhi campaign kanyo ma sirikal omiyo ang'ono security. Koro ka in ing'ama dhi PM, samidhi PM ni ng'e ni nyaki organize security mamari. But nitie in discipline kata wich teko moro kata wich rach moro mabete nikech ka an jasiasa to an gi jogo madhi rita. Mokwongo konego bed na akaw gi ni gin guns. Kata na akaw gi ni udhu go ng'ane kata utim gima chalo kama. Ka in jasiasa mochung' mapok sirikal nomiyo security mora mora. Onego bed ni sama in gi jogi inyiso gi ni un security mara. Security mari oko nyiso nonego bed ni go ng'ato. Inyiso gi ni number 1 okonego bed ni goyo jago kura. Mar ariyo onego bed ni ng'iyo mana ni gino manyalo hinya. Kapok itiyo gi tekoni, ere kaka inyalo protecta. Nikech iwacho ni one of the ways to defend yourself, abro loko gi is to walk away from the scene. Tenda ni kantie kama dawa dwa wuoke, timwana siasa. Gimokwongo, yo mokwongo monego bed ni rito rigo ini wuon, onego bed ni wuok kanyo. To wuok kanyo emomiyo ni kao joka. Monego bed ni tim ang'ono, nyisi maber ni kata kawi to soyie mtoki to goli. Mani ng'e no pogre gi wacho negi ni kuneno ka ng'ata obiro ira mochechgo goe uru.
ka uneno ka opponent obiro gi joge dwa ketho bura gogi uru ka giduto ginyalo reason kamano to lweny ok wanyal neno to kata mana japiny ing'eni iyudo ni jogi samoro mane kaka bende gichiwre ni tie jogo ma security ne magi offer mamoko quite a number are trained on it lakini ka gichopo piny kucha tidwa ti kodgi marach emomiyo koro iwinjo kendo koro owuok from security to dhi e gunship nikech gunship to koro en lweny in jalweny mar ng'ato to onego bed ni kigo siasa gin gik ma internal onge gimo cross the border madang iluong ni lweny gin internal onego bed ni wacho ne mna jogi ni anu rita to rita en mna kineno kadhi marach tinyalo gola kata mane sin ok ochuno ni nyaka wa respond gi equal measure kata ni wa respond e yo machal gi kaka ng'acha bende biro ni mane kirita hapana koro makosa ni chakore gi jogo mochung to gine mok gimi jogo magikawo mondo dhi oritgi gine ne maber iwacho ni instruction makare manyalo miyo kwe bendo bedi gin giwegi ok gidwar kwe emomiyo magi bende brone koro gunship tido ni ng'ato dhi kaka security ma in trained kendo dhi no dhi miyo ng'ato security e yo makare to kochopo kacha to kendo wuon tich manyisi ne jogo koro kireno ka ng'ato dwa timri nade ichwade mano culture ma ka useketo e area no to en gorruok e campaigns to dhi bedo gorruok nyaka yiero Chief Justice machon Justice David Maraga nowacho ni election is a process koro iyudo ka gik moko timore election ka ma samoro iyudo ka process one of the things monego beningi election ni mondi thegre ge lweny ang'o momiyo Kenya ka pok wayudo ng'at moro ma bende obedo disqualified mana mayom ni jogi nokelo lweny e sama kama nikech gin gik miloso alosa tiweyo donga paro ni mano be en process nyako bed peaceful e ka koro process no bedo complete daka ne ka to ng'ano monego bed ni kawo atua machalo kamano mopogore gi IBC manchogo joka fine mar $1,000,000 kasipul gik machalo kamagi dongi paro ni koket adier ni ka jogi okelo violence tibedo disqualified kwe nyalo bedo ing'e ni Milton gimiwacho no en adieri to mane kaka chik wacho ing'e ni Kenya ka wawacho ga ni wane ma wane gi chike maber mogik amongst our peers kaka koro Uganda kata in Africa wan gi chike mabeyo moloyo pinje gite to ang'o momiyo pod wahinyore sama wan gi chike nikech jogo bende mi chike gi lwetgi ni mondo gikonywa implement mano bende sirikal iyudo ka samoro gibende gin players for example sirikal donge nyo golo tools gite odhi campaign go Malava iwinjo to sirikal onego bed ni campaign ne ng'ato king'iyo mos to mano gimoko onego timre ok owinjore to nye gigolo tools gite nye gin kucho tiyudo ka kata mana deputy president bende wuok dhi campaign ne ng'ato kendo go touch kanyo to samo campaign no to tiyo gi state to tiyo gi state kendo ineno kosiemo ng'ato moluonge ni Goliath iwinjo koro ipenjri ni ma deputy president sadi monego bed no hakikisha ni kata ng'ato moluongo ni Goliath no ngimane ni kare kata sadi mo onego bed notiyo ne japiny mong'iyo ni japiny nigi security makare to sadi ma ene mwanasiasa to sadi ma ene jatelo koro gigi iyudo ka constitution to nitie lakini jogo mwaketo motelo nwa kan monego bed ni ng'iyo constitution no kinyi godhiambo mondo gibende kata ka gitelo nwa kek ginyon tiendewa ok ging'i gino gine ma gibedo gi interest number 1 moloyo kata jok mantie oko koro bro bedo matek nikech ka sirikal emonego ne ni constitution is implemented maka bed ni ng'ato otimo makosa kamoro timake tichaje to samoro makosa uwuok e mrengo mari ma jogi ma ine mi timri nadi ma in go mago siasa kacha idwa make na koro iyudo ka jok ma participate election moko ok onego bed ni participate actually kan inyalo wawe ya security apparatus gi IBC mondo tim gini ke gen
Ai to kosetimo gini kigen. To koro sirikal bet rito manane ng'ano ma jama kosa. But adieri ok inyal nonri kendi ki jama kosa. Ok nyalre. Okay, to mokwongo nikech wawacho ni yiero onego bed ni timo. At least Kenya wanyalo dhi nyake ballot ni ji odhi e yiero. Ndio, mano ni kare ji. Nitie pinje moko ma kata yiero no ema ok nyal kata chakore. Okay, ji odhi e yiero. To gik matimore e yiero ka gala gala. Koro ere berne dhi e yiero ni bora ni ji odhi e yiero. Nikech gik matimore e yiero ka obalo gi gik ma chike wacho no nego bed ni timore ka yiero. Exactly. Balo ka ng'o motimore. To balo ka ng'ano monego bed ni ng'iyo ni gini ok obalo. To sama ng'at mang'iyo ni gini ok obalo bende ni e iye Milton ma bende konyo gini mondo balre. Mano e kaka wabende we lose it. Iwinjo? Of course wan machua. Kenya wawegi wasebilo kata bao mwang'eyo rach dhao. Ma jogo mane active 2007 2008 ging'eyo gima lweny en. Nikech nitie kata mieche manoteri ji ma wichonge del to dhi dala. Kata wicho dhi dala del to timre nade? Ok oyudi. Mago gigo pains ma ji nokale. Ok joluo kende. Kabila mang'eny nokale gigi. To nikech ang'ono manotimore ne onge adiera e yore mag yiero. Koro Kenya in a way nwaland the hard way. Miyudo kata chien kanyo ywak moko bet ni okwale otime nadi. Ji demonstrate to lakini ji ok dhi to an extent mar ang'ono mar dhao. Nwase learn a lesson. To mana paro ni bende gima koro gi sani pod guide wa kata nyalo miwa precaution moro. Wanyalo bet gi buok. Kapok idhi mitimo gima chalo kamano, to ubedo gi buok as a country. Nikech macha ne en after. To gini kadwa chakre before madhi after matimre kamano. Ok wanyal bet ga country. To Kenya bende wanyalo wacho ni democratically we are mature. Wasebedo kwa tegno yorego mag demokrasia. Koro itegno waka ibro yudo ka wategno yes. Kendo wategno maloyo jowa moko kata kaka Tanzania, kata kaka Uganda, kaka Rwanda. Wategno maloyo jowa. Miyo wa lead by example. To itegno waka lakini pod wan gi makosa moko matindo tindo. Makosa mag no bede matindo tindo pod abro mna ywak ne sirikal. Ni sirikal sach yiero gi kia ni tijgi en ang'o. To komane monego bed ni gitimre nade gibetie. Gima nyalo wacho ni bende en ni nikech king'iyo migepe monego bed ni ng'iyo gigi Milton gin politically infiltrated. Kendo ni appointments mang'eny mabetie gin political appointments. To political appointments kendo ni gin ni kosa yier jatelo to jatelo ma yieri kata goe koke. Jatelo kodagi onge gimibro timo. Ko yie bendo yie. Koro iyudo kaka wayiero. Ng'ato ka ng'ato nyalo yiero kaluwore gi interest. Ok awacho ni mane gima timore. Ma koro pacha. Inyalo yudo ni iyiero gik moko kaluwore gi interest. Ng'at midwa miyo migawo mar arita kwe. En mna ng'at mimiyo political appointment. Tin kode gadieri no nyalo timre nade. Onyalo tiyo. Ng'ani bende ka gisemiyo tich mane rachwa. Awa wacho ni wan gi constitution maber kabisa. Lakini ng'ani ok bro ng'iyo constitution. Ng'ato koro ng'iyo ang'ono moke. Wacho ni kadhi against this to inyalo riemba katimo kama inyalo riemba. Koro gimitimo en mnane idonjo ni to immediately ilin kor ka sirikal. Ito the line to kingi kor japiny no timre nadi ni chalo nadi. Ka sirikal onyisi ni rodhi ti rodho. Ka sirikal onyisi ni we ti weyo. Ka sirikal onyisi ni igno ti igno. Mago e gigo matimore in as much as watimo election. Wacha adier ni adieri timo to watimo gi. To samoro kaka outcomes bede iyudo ni samoro onge tiende. Lakini nyaka wayiere ni yiero bende gin kidienje auchiel mopogore. Nitie MCA, nitie woman rep, nitie senator, nitie MP, nitie governor, gi ng'ano kendo mapokaluo gi president. Koro iyudo ka nitie kama liet
gi kama bende ok otimre nade ok liet ahinya. Koro ibro ni kuonde moko nitie manya levels moko manyalo timore mabeyo to levels moko nitie maliet ma ji biro gabet ka ywak pile. Example kar president kanyo te mari neno kaka 2007 nonjawa to ni neno ka bende Gen Z chien kae kanyo bende notimre nade nonjawa nok gigo koko ni MC otimo makosa ni ok gigo koko ni kiani woman rep otimo makosa ni jobunge mano timo makosa kuom kalo chik mana ok gihero to ai mirima ne gitoyo kuom nga ne gitoyo kuom kir nikech kir mano timre nade mano okete koke mane oketo koke gi erokamano ahinya Zak. Nyakwara Mogi yiena mondo arwak wendo na machielo ma bende wabro dhach godo e twak machalo kamaeri. Wan kod Rachel Omolo machiegni. Ang'e ni ok in wendo ahinya ka mak mana ni jopiny diher ng'e ni Rachel en ng'a. Erokamano kuom rwakowa kawuono mondo wago mbaka gi jowa. Gi nyinga en Rachel Omolo kaka usewinjo, nyarawila nyauyoma katwenga machisako bondo. Yes. To koro Rachel en ng'a, otimo ang'o? Okay, ne jopiny ma okieya malong'o to Rachel en jagono manigi lony e telo, gi kizungu luongo ni governance and leadership. Yes, so to Rachel be na politician. Rachel nyocho chung bondo e higa mar 2022 kendo nyarawila chako duoge pap 2027. Okay. Erokamano, iseluwo kata weche mag yiero madhi nyime to gimwaneno ka ni ng'ikruok osebedo. Kuom ranyisi Kasipul nitiere jaod bura mogo mohiny, kichaki ng'iyo Malava owang' nyaka mtoka mar iwacho ni en mar Seth Panyako, jomoko wacho ni en mar Wamalwa, kata kamano ne gin together. Koro ang'o minyalo wacho so far, observation mari ewi kaka yiero dhi, be watimo gima kare? Yiero en ratiro mar oganda. Matiende ni ji timo gima ber mondo giyier jotendgi. To kwaneno koko kata tungni mabetie, kata mana kaka iwacho mtoka owang', nyoro bende waneno ka moro owang' kaka Makueni Machakos those sides mar MP ma Mutuse, I think it's called Mutuse, Honorable Mutuse. Ok en ranyisi maber ahinya. Nikech mae nyiso ni mbele kae nyalo bet mok ber ndalo yiero kendo kok waketo measures in place in regards to security. Omiyo en gima onego waziri mar security mano Mheshimiwa Murkomen, jalupne Mwageno, wuodwa Raymond Omolo, onego ng'e ni ang'o momiyo gigi timre, nikech ne en morwa nyoro kanyo waneno gi ka giwuotho mondo gine ni security oket maber. Nikech nyocha waseneno ka tungni nyocha osechako betie, especially places kaka Kasipul manchocha dhao osechako betie kata ka ne pok ji ochako yiero. Omiyo ne ranyisi ni dhao nyalo betie. Ang'o ma sirikal timo in readiness to combat such things? Ang'o ma sirikal timo mondo kik wane ni dhano hinyre nikech dhi yier ng'ama tayo oganda? Ang'o ma sirikal dhi timo? Ranyisi mane ma ginyisowa? Nikech ok en kata nini kende, nwaneno bende kata Embu bende ka nitiere tungni matin. Omiyo ok en ranyisi maber ahinya all round. Ni yiera matis mar by election nyalo miyo kata ng'ato wit ngimane. To en ranyisi bende ne jowa motele migawo mar kelo kwe ni mondo ging'e ni ang'o ma dikel tungni gieki, ang'o ma ne ok watimo maber mondo wageng' gik matimre gi. Nikech king'iyo kata clips ma inyisowa mag Mheshimiwa Kaluma mapano ogo Olare, it was Olare. To ken ranyisi maber ni kama kamano matungni nyalo bete. Tineno ka security clips mwaneno to kane ka security nitie malong'o e diere kuondego. To waduto nyocha waseng'eyo ni place kaka Kasipul is a bit volatile. Ok dhi timre gi kwe ahinya nikech of the stakes which are there. Omiyo kaka dhano no ng'ano molonye weche telo en ni mae en gima sirikal onego ng'i ni kokwa ng'eyo kaka wadhi loso kelo kwe ndalo election to wanyalo fall easily e 2007 gima notimre. 2007 en tribal, but this time around ok obed tribal. Gima dhi timre ni koro koganda ni ng'ato ema nyaka bede telo, ng'ato ema nyaka bede telo. Koro ji dhi gore gin giwegi ka gimanyo telo mar oganda. Omiyo nyaka gilo lessons kuonde gi ekima nitiere by elections ni ere kaka ginyalo keto kwe seche mitimo campaigns
seche ma ji timo election and even after, nikech after midhi yudo ni koro ng'ato ok yie no tima nade o lawyer as kendo koro tulo be nyalo bet ni wuok e bang' mano. Okay. Mangeche ni koro nitie gap kamoro e security. Nikech adieri yudo ka kata mana jatend migawo mar arita Murkomen to gi ogai mar obila nche gi wuok oko magi assure voters ni onge koko mabro bedo. To koko bedo matokni wang'o ji goye hinyo. Ineno kaset Panyako sani koro oywak kabisa mowacho ni kama irien ma jo dhot machielo to wawenu. Koro nitie gap e security koso ng'ano monego cha kaluwore gi gik makoro timoregi. Kwa ng'iyo matut to aneno ni kata ne giketo security to chal nok ne giketo morom. Mondo waneni each and every polling station nigi security enough to guard that area. To emiyudo ni seche miwang'o mtok ng'ato ma mtoka liel security ni kanye. Tiwang'e kodhi oriyudo ni security bedo withdrawn kaka nwaneno ang'eni CS no explain gimomiyo withdraw to gik makamago ema kelo tungni mwaneno gi. Ang'o momiyo withdraw e sani seche mang'ani dwaro security mang'eny mogik. Ang'o momiyo gik makamagi timre seche makamagi. So ichalo kagima in one area intimidate voters, intimidate leaders bende to pani leaders gi gin gi joma luwogi. To joma luwogi gino gibing'iyo niya maybe you are even protecting that leader. Ging'iyo mana ni ang'o momiyo i target wuodwa emomiyo withdraw security mage. To king'iyo largely kuonde makata tungni nitiere kani ng'iyo kama ne the former speaker and attorney general ne nitiere kanyo ok nane uniformed officer according to the clips manu nyiso matiere ni there are lapses no nego ging'e ni gise NIS osemiyogi detailed information manyiso gi ni area is more volatile than here. Koro chal ni nyalo yudo ni security to nitie to kuonde moketgi are not as volatile as other areas. Ema ng'iyud ni jonjore to ng'eyo ni polise ni kama koro warit nyara wila gikoni. Omiyo they should have spread out in my view the security officers mondo gibede in each and every polling station, especially places mas volatile kaka ne Kasipul waseneno ni Mbere be North bende nitiere ne tungni nyalo betie, waseneno ni Kakamega bende ne tungni nyalo betie. Omiyo areas gi ne kuonde mano nego ging'i matut niya bende wadhi keto security enough especially in each and every polling station. Okay. Zak, kiwinjo manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyoro ywak ahinya to wacho ni nitiere kaka jomoko ne nigi marked ballot papers ma bende ne gidhi staff e ballot boxes kamoro in favor of candidates moko. To gima chalo kama paro no nyalo kelo panic e kind jogo ombulu kata jok madwa dhi madhi e yiero machalo kamano. Ang'o ma sirikal onego tim e such a situation nikech kapo ni ne onge to no nego ber kata ni mako ng'amo wacho gino mondo dhi explain. To here is a situation makoro waya gi open ni osewache jomo dhi e yiero dhi gi panic ni okay wan wadhi yiero lakini gino sebedo predetermined. Koro ang'o monego tim in such a situation weche moko ma ji wacho gi manyalo kelo atwe manyalo kelo panic. Constitution wacho ni he who alleges must prove. Gimi wacho no. Tiende ni Rigathi kana wacho ni. Bentie evidence mora ma en nyochiwo ne sirikal kata ni IEBC mondo kawatwa mamargi. Mano mokwongo. To kane gin marked ballot papers ne gin mar ng'a. Nikech kanyo jochung' opogre mang'eny. Ging'eny. Lakini koro nitie moko manyegone gi oporo ma Rigathi mwenyewe nyegone oporo. Sirikal be nyego oporo ne moro. Koro yudo ka siasa dhano hero duokore. To siasa bende at the same time dhano hero gimiluongo ni sympathy. Mamando bende nitie. Koro gini ka ng'ani ok ne nyal support allegations mage. Gino molieko ni timore. Kata sirikal bro wacho ni en ang'ono en tugo manono. Kata gin gigo mwang'iyo neno. O mano ok mokwongo. Mago gigo mwang'iyo neno sa asaya ma election dwa timore. Ni dwa kwal stuffed ballot boxes ni kama. Tiwacho kamano to kiani stuffed ballot boxes ne gin in favor of your person, a different person, kusonga manade to kata mana pecha manyiso ni gino timore nikech
kineno kama inene nang'o motimre ionge kata picha minyalo goyogo ka wang'i oneno to you are present, then piny is digital ninyalo prove otherwise. To away from that, Milton anyisi ni sirikal iyudo ka elections gi sirikal bende niya gi stakes like gibegin gi geno moro to they are participants. King'iyo kata kama nye Rigathi nye complain sirikal mwenyewe nyose dhi moket ang'ono road blocks ni onge goons matimre nade madonje town. Ibiro ng'e nade ni ma isa goon to ma ok en goon. Sirikal nong'eyo nade kata ere method mane gidwa tiyo go mondo giwache ni uto uja madonjo ka gi un goons uja madonjo gi okun goons. Mago intimidation. Ting'eni such intimidation nitie ng'ama nigi tools mag intimidation to nitie ng'ama onge tools mag intimidation. Eno bro timo ang'o in return? Obro ywak to wacho kata to bro wacho kata miriambo. Anyisi ni propaganda be part of it. Iwinjo kaka koro mar Rigathi no samoro dwaro sympathy to kodwaro sympathy nikech koneno gima sirikal osechako timo, sirikal osechako block roads to be oken gadieri ni sama sirikal block roads ni gi block roads nang'o nikech gima giwacho ni gidwa gitamo goons kidonjo mbere town mano miriambo nikech kaka idwa ng'e ni ma isa goon nikech abe samoro nyalo ng'e samoro sucha ok ber to gimoro nyisi mrani an adhi lweny koro kanyo ne tek ng'eyo ni goon en ng'a manade. Actually Rigathi ne wacho gimoro kanyo niya motudre gi gimi wacho no ni gima giwacho ni mondo ji odhi to kiseluto mbulu ti ai kanyo ni mano opportunity mane gidwa biro tiyo godo e keto ballot papers mosebedo marked ka. Owacho ni mano e gima ne sirikal dwa tiyo go. Koro emomiyo anyisi ni Rigathi in a way ywak to kaluwore gi kaka sirikal osechiwo mixed signals. Iwinjo kaka sirikal ose react to the by elections mantin nikech sirikal nitie kama gise misbehave to nitie kama gise timo maber to chik to wacho nang'o. Chik wacho niya kisego ombulu tiwuok idhi kanye you leave the polling station idhi odi mane chik makata kamoro komen no wacho onge gima nyien mane gima onego bed ni timre nade betie. To politicians oseketo wage culture na nyisi ni wan gi the best constitution in Africa but giseketo wage culture moro marach makata constitution ok timruok nade ok tigo. Culture margi mag wacho ni bed kanye linda kura ni bed kanye timang'o nikech culture number 1 kure kwalo to onge gima itime kaka ni wacho cha. To culture mar ariyo opponents kata wawache ni jogo mapiem gi ng'ato the contestants themselves gibende gisiayo jogi ni beda kanyo kikiwuog kanyo rit kuchi. Iwinjo to gimomiyo ng'ato ang'o wach kamano ng'e ni mano tok chik lakini gimomiyo ang'o wach kamano nikech sirikal bende osetimo gike moko machalo mana gima gin ang'ono tok chik kaka na nyisi ka jalup president be koro siemre gi jomoko kendo wacho ni ng'amo temo wabro usawa ti nickname ji ni Goliath ji nini he needed not to respond like that. To kiseneno ka gichiki lweny sirikal ko chiki lweny to in japenya the only tool midongo en ywak ne japeny wacho miriamba nyisi ni propaganda is a tool in politics. Ibro wacho propaganda mondo be yude kaka itimri nade kaka yudo jopiny gi mondo bed kodi machiegni. Ti neno ka kidwa ng'eyo kamano sama gicho timre ne Kaluma okogo gi polisi kogoe to goe mna gi jopiny ma in a way samoro sia gi politicians wetene kata in a way samoro komor kode ok wang'eyo ni gin joma ang'o momende ine kel mano pok wawinje maler. Koro Rigathi be kucha obendo ywak nikech gik makamago nyalo timore ni to japinye manyaka bed ang'ono kori. Ntie sama ka sirikal ok omiyi arita nikech iwinjo ka owacho niya ni sama gik makamagi timore iwinjo sirikal emonego bed ni timo ang'owa ikore e yo makare to ikruok waneno kotimre nade kaonge. So gik makamagi bedi ka sirikal ok oikre maber to sirikal is a participant. To sirikal onego bed ni bed a participant on a neutral ground.
to sirikal oting'o joge odhigo piny to gine makoro gidware telo through various parties moloyo kata japiny. Sama sirikal okomiyi arita kwe mamari ang'ono matimore nikech telo to en mar japiny, telo ok en mar sirikal. Kata iting'o mna bunde to bunde no wan momiyo itimri nadi itingi kaka jopiny. Koro samoro chopo ma ng'ato is disparate kaka koro Gachagua samoro en disparate. Oneno ka gicha gimoro nyiso gi ni ginyalo win, giseketo efforts maber. To Gachagua himself also king'iye mos en gi gimiluongo ni loose tank, lewe kier sakasa kata ka kuluongo jowadgi nicknames bende en go kanyo ma jomoko Kasongo pile Kasongo agenda piny kanyo to ng'amiluongo ni Kasongo te ng'ama bende dwano timi nadi omiyi arita kwe. Koro bedo matek ka ng'at monego bed ni miyi arita kwe in short yanye chalo ng'ama yanye to at the same time inyise ni nyakirita ok dang isok wang'a tinyisa na linga to ni bende apamni ok nyal timore. Koro bende kodwaro justice to nego bende obehave ka ng'ama dwaro wan obe nyaka bed no nitie kako carry out himself to nego nitie kako nego bed ni ranyisi mobet go kaka ng'ama jatelo kata ng'atno ma sero mbulu obende ok en gi ranyisi maber to ranyisi manoseketo bende nyiso maber ni sirikal nyaka ne ikre. Sirikal to sama ikre tabro wacho ni oikre yo maber gi yo marach bende nikech gimora mora nyalo timore. Okay, Rachel ka ng'adi matin Rachel ng'e ni samoro ntiere ma japiny ohero ni sami kwano mbulu gidwa ni gibed kanyo, gidwa ni kapo ni ng'atgi oloyo to gi chia ng'atgi gisherekea kode nikech aspirants to bro bedo kanyo sami kwano mbulu kaiti lando to osenyisgi ni mondo gidog pacho. Chik moro be nitie mabro yienegi ni mondo giduogi koro sami kwano mbulu koso gin gibeda gi ne Ramogi TV nikech gigombo ni kolad ni ng'atwa oloyo to koro gisherekea giwuok kode. Osenyisgi ni mondo gidogi. Ing'e chik owacho ni kisevoto nego bed ni wuok e polling station ni dok to gima miyo jopiny duogo ng'enyne en level of mistrust ma wan godo gi institutions. Iyudo ni election ni kacha I way out of my own experience. Iyudo ni ugo mbulu to seche mikwano cha to ikwano ni Rachel to kaluore to kata Rachel onge ka seche moko koro gidwa ni gi confirm iwinjo ka ng'ato nyisi ni show us mondo waneni gimi wacho ne nang'o adiera nikech iwacho Rachel to ng'ama wacho Rachel ni ng'ama maber ni ito kin ja Rachel to ine mimi yotasni koro iwinjo kata ng'ato seche moko go koko ni iwacho ni Rachel tang'o michiwe ichiwe ne lwedo mopogre ichiwe ne ng'ama chielo. So in as much as ni wan kata gi agents monego bed ni ng'iyo gigi kata agents gi waketo gi because still of level of mistrust ma wan go gi IBC to ka ji nyalo trust IBC enough ni gima IBC dhi timo cha ler kendo ber to onge kata tiende mar keto kata agent nikech IBC ideally any onego bed ni conduct free and fair and transparent reliable election. Mako ginyal timo kamano emi winjo ka dhano wacho ni oyo wadoguru kacha dipoko kwalo mbuchwa. Ang'o midhi kwalo mbulu ombuli kwano ikwalo seche mikwane cha. Miyudo ni oyo okondik nying wakili to wakili emi ang'o emi ombuch ng'ama chielo. Koro nyaka wa IBC as an institution nyaka build trust gi jopiny ni ere kaka wa conduct a very credible election kata en mana ba election kama be jopiny nyalo yie ma wach ni oyo election makasipulcha to macho puodhi macha ne ler onge gima waneno ko isipokuwa tulo matin motimrego to gima timre iye kacha chaka mitim election itself kacha to no waneno ka en gima timre en gima ler tipo yudo ni nikech luor ma dhano nigo emomiyo ka ngineno agent mar ng'ato kowuok oko ming'e ang'eya maber ni ma to agent mar Boyd Were tidwa goye nikech pachi nyisi ni the moment ma ng'o donje iye kacha gima odwa dhi timo en kwalo mbulu omiyo as a country aparoni it is a wake up call for us every time matim election okwanyal bet ni election there must be a bloodshed election there has to be a bloodshed bet nikech level of
distrust we have, mistrust we have with the institution, mistrust we have with joma waketo kanyo. It's upon and inherent upon IBC as an institution. Ni ere kaka wamiyo jo piny bet ga diera kuomwa. This is a precursor to 2027 election. Kikwariambe. Ni ere kaka jomano yergi commission ni. They conduct a very credible election. Majo piny yenia mbele kae bende jogi gin joma beyo dhi miyowa election kaka wadwaro. Ang'o ma gitimo in between now and then mabo miyo jo piny yie kodgi. Ka giwe election by election yotimre marach. Ma onge ng'amo yie ni oloye kata olo maler. Nikech ibi nyalo neno ni oyo yenyewe jogane ni kacha okwan gigi oloya. Nikech chik wacho niya, we should declare the results at the polling station. Yes. Temi yudo ni apod watingre polling station kae to wadhi a tallying center mugi. Ji kendo tingre, ji tingre kendo widwa ni gini ok giwe. Box ribo giwe. Wawuotho gi ritani nyaka wachop kacha. Itimo kamano nang'o nikech kata diere ka gi ka dhano nyalo loko boxes. Gigi nyalo sign. Miwa results mopogre gi motimre nade mano wuok kata chande. Omiyo en upon IBC for me ni gine manyaka gi prove to jopiny. They are up to the task. Gine manyaka gi prove to jopiny ni oyo election by election mwatimo kawuono ni. Odhi wuoke maber manyiso ni aku trust wage 2027 election. Bende wanyalo timo election ma jopiny oyiego ni en election maber. Okay. Yes. To maybe kuom ranyisi penjo ni tawe open ne achiel kuom ng'ata nyalo duoka. Yes. Nitiere gima wacho ni violence matimore ga kinde kura to samoro yudo ni party moro kaka wachni oganda luo osebede opposition aming'a. Koro gi party ma sirikal biro nigi candidate ne mar jaluo nigo. To koro sani gima timore Kasipul. From within the party ODM, jotelo ariyo siro candidates mopogore. Yes. Governor siro candidate mar ODM, deputy governor siro candidate machielo. Be uneno kama en gima nyalo kelo tungni kata koland duoko ka koro ji ni ka jogi gin jo ODM te makoro buach ni ODM gore kende. Gima timre sani by election masani, it's politics of supremacy. Ng'ama the stamp authority ni an emi awacho in Homa Bay. Macha waneno governor wanga, chairman marwa, chairperson marwa mar ODM. Kochung kendo gi jotelo duto ka gi support kandi mar party. Tineno ka deputy governor owuok obal en ben gi candidate mare. To mbele kacha nyocha waneno Magwanga ko wuok mo wacho ni en odwa timango odwa laro kom marango mar governor mbele ka. Matiene ni sani odwa temre ni to e piny kae tategno machal nade. Ineno piny kae sani by election timre mana achiel kende Homa Bay County. To mondo ang'eye ni pod an gi mbi kaka chon. Nyaka bende asat authority mara nikech first of all en Kasipul. Ang'o ma jopiny wacho kuoma kaka dhano be pod gin gi geno kuoma koso geno cha noserumo. Omiyo gimoneno katimre Kasipul ten mana niya Magwanga temo ni ong'eye ni bende pod en gi jopiny kaka nen go chon. Be koduoge pap nikech ang' ichak mana wuoth king'e ni jodala uni kodi. To ere kako dhi nyiso jopiny ni jodala gini kode ka nikech sani support aroko rem. Governor be dwaro nyiso ni pod an powerful within Homa Bay County, not just as the chair of the political party, but a Homa Bay County mane governor be pod angi following, mende pod angi stand, and your pin ben ni koda. Okay, Zach. Inge ni chien kanyo, tigi wilungo ni Genesis, tena ni kar chakruok. Jogi okubira to pogore e kargo kura kae makoro nye by election wachakrani. Iro ni administratively kaka gitiyo piny kacha. Gisebedo gi gwenyruok. Okay. Miyudo ka giseyuare miwinjo ni governor gi deputy mare ma Homa Bay jogo ok timre nade ok winjre. Gi read from different scripts. Kata kaka gitiyo office. Iwinjo. To jogi kaka nobiro pamoja be nyaka ing'i history niya. Eri kaka ne gibiro pamoja. Magwanga ne gombo bedo governor. In fact, en no se contest. Ma weti no yombe. Waketo in quotes nikech chien kanyo bende ge yuayore. Koro the word yombo na keto in quotes. Ma weti no yombe. Ma weti no bete kom. Koro higni 10. Magwanga kendo kochopo 2022 nodwa tem. To noluonge
Kichi iseng'eyo kaka siasa osebet katimore Kaluo. Nitie gimiluongo ni ting'o bat. Onge ng'ama kia mano. Ni ting'o bad ji. Te ting'o bat ka bende ninyalo luongo ng'ato ni in bi mondo wane kama wasoyie wane ng'ane. Kata in wane ng'ane ka wayudo gicha to nitie kama wadhi timre nadi wadhi pogoni. Mano notimore. Magi ji ariyo mane nigi same vision. Mane dwa temore kata mana 2022. To gitemo tiyo e office to giyudo ka gitimre nadi ok giwinjre. Gisani ibiro realize kaka Nyamera wacho niya sani ng'ato ka ng'ato temo ng'iyo ni 2027 chalo nade. Chile ni gini koro gisegoli office magikele. To remember kaka mana ODM as a